When they behave like that, it's encouraged. You are told you are being assertive. Part of my life mantra is that dancing boosts happiness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea. Nitaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kumadaki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi, en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano ng'iso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' Tich Ariyo saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Donge inemimiyo wapogre gi jaoda? Chakre kawuono, anabiro lamo Nyasaye kae pile ka pile ni kiko mi mor manyaka chieng'. Asewacho ni Karan emolocho. Oh, hello. Donge anawacho ni Param is the winner. Karan. Param. Meheri nikia. Kabro chunga got, to wach ne siling ni gimano dwaro, to gik madwaro go bro timre piyo. Bro timre. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacha. Nia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let se jiere ya elak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokero joma ero walo. Nyar kochia.
tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Kidliekno achiel maber nigi achiel marach. Kit telo mane ma gidwaro nyiso generations mabiro. Sama iwinjo ineno kiyanyo wadu e mbui kikiringi donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko ka kanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony ka nochako timo gini kendo. Classification mitimo ka. Oyo. Kose yier jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo oko cha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni, to loki e patan. Janyao, onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho ka loc commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre saa 2 okinyi, kik bai. Oyaore nyakwara Mogajwang. Warwakini machiegni kendo bang' bedo kod japicha ma bedo kod kweth ma bende gitemo kolo matut weche mag tuke ma otimore odira mokalo chien nyakwara Mogajwang. Warwakini machiegni kendo machiegni e chenro ma kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 9 dwe mar 9 higa mar 2024. Waikore ka mar fundi mokuom weche ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Jata chenro en an Victor Tino Makajoma ka ok ketho kinde akaw thuolo mar rwako jowetewa moro ka moro. Abiro miyo gi thuolo mondo megi mose nyikwara Mogajwang okinyi ma kawuono. Parni chero ni biro ni achiel kachiel e Ramogi FM kod Ramogi TV kete manaka. Wachak gi bara makol ka cham koni obro hulo nyinge to bro mose nyo piny bende kaka dwarore. Oyaore Victor. Oyaore ahinya. Erokamano ahinya. Akiani be nitiere tiende hulo nyinga. Erokamano. Fred Ogwene nyinga. Erokamano. Yes, erokamano. Aparo ni en okinyi maber ma Nyasaye omiyo kinde mondo mi wabed mangima. Kaka pile wagone Nyasaye erokamano nikech ok en kayiem nono. Amor kaneno ka kutiromi kabisa. Ano ka sini abora bando. Sini aje bende aneno ka smile gi chien. Tiende ni weekend odhi maber. Angeni gimami weekend no dhi maber. Nene kanisa moro bondo kocha. To nitie injili moro manotuche. Mambe na temo ng'iane. Nano kobole. Injili no wacho ni okochame kende kan eklesia. No poge na nyaka ji mamoko bende kaka wan gini. Nano kopoge godhiambo. Nano kopoge nyoro godhiambo. Mano ber Victor, injili en gima ber nikech injili e teko. Ng'eyo ni kok mana teko mar Nyasaye to bende ok dwa bed mangima. To bende okwan ji ka ok teko mar Nyasaye no. Omiyo adwa kwayo maber ne jowinjowa kamoro moro magintiere. To kawuono achiw mos ma special ne jowa ma Jojua Kali. Kuonde duto te bombe mora mora, idhi Migori, idhi Homa Bay, idhi Siaya, idhi Kisumu, to kata mana e sekta ma Jua Kali ma Nairobi ka nya yudo jagweng'o moro iluongo ni Daniel Sela Jandiru. Mano chairman mar Jojua Kali Nairobi ka City Stadium kacha. Kendo koni kanyo kaka wanene ema koro gi moke godo kinyi. Kona bende ne achaka mi mos makende mar nyamin mare miluongo ni Morin Agutu. Gikoni kaka wanene ema gichako godo juma. Omiyo kawuono adwaro dhialo Jojua Kali mangima giyudo simbo mar kaka wanene kamoro moro magintiere. Ni wawinjo feedback margi kendo wageno gi kamoro moro magintiere Victor. Kamano. Erokamano. Wach ma mit mokalo nyakwara Mogajwang. Ingeni wasebedo kwa wacho ni wa embrace kimolo ni cottage industries. Tapar ni okang ma jogo kaono en okang ma bende ber mokalo. Gik mosetigo wanyalo loso gi mondo ti kod gi yore mamoko kendo. Angeni Cleophas Oluoch winjo mano malongo kabisa. Brotimore. Erokamano. Sini oyaore. Oyaore VOJ. Erokamano. Thuolo mari. Erokamano. Mokuongo Kaumos wuok St. Michael's and All Angels Pro Cathedral Board. Erokamano. Kotel negi gi Canon Jojo Mill, my dean.
nyan kodgi nyawalemo kodgi kendo nyagikona kel mos Erokamano. Gigeno Ramogi TV gi Ramogi FM kabisa kech wasiko wajochung' kodgi ka gin gi gimoro amora ma gitimo to wajochopega koro ne gikona kel mos makende. Erokamano. Yie na VOJ kendo mondo kel mos mar oganda ma Kenyatta Market Garage. Kanyo nitiere yawuoyi ka moting'o Dan Jakorayo gere ochigere gikore gin wuok tich gokinyi sama kama kata kitero gachi to nyaka ng'imigi nafas matin nikech giwinjo chenro. Erokamano. Koro gin bende gikona kel mos margi. Aso kendo mogik to yien akele mos mar Richard Ogendo wuod Kisumu. Kisumu East ka. Nyoko ni idwa lal na ahinya. Ukona kode ni ipae. Bende nyawan kode. Erokamano. Koro gweng'. Nya yudo nafas mar mose go kode mbaka. Ukoni wamanyne kamoro bi opime weche ma puro niang'. Gi weche mag sekta mag sukari. Ukoni we lal ne alki nyaka kilalne. Erokamano ahinya. Mogik wa mose nyikwara mogi ajwan kamoro amora magintie. Kama giwinjowa kama ginenowa mondo agone gero kamano nikech ka gionge to chenro ni onge. Erokamano. Gine ma gimiyowa gimiluongo ni mauta mar dhi mbele gi chenro ni. Agone gero kamano kabisa. Erokamano. Wach mangima mokalo kendo an bende nyoora gi mos kama ng'eny ahinya. Achiel kuom wuodo nagi ma bende notie sirikal kendo en ng'ama ogeno kuom dongruok mar piny. Owacho kanyo ndala gi nitie mana but namba high school. To nitiere gimoro maber mabiro giko dwe mar 9 ne. To wabro keto jopiny yo mowinjore. Nyene kiwacho ramba high school to mano sikul. Mano sikul manisome. To nitie kanisa moro mantiere manigero kanyo manyien. Aparo ni wach no. Ang'eyo. Kamano. Koro nitiere ber moro biro kono. Erokamano. Abro bedo kanyo chieng' moro machielo. To kigwelo ako, so kigwelo ako kabisa. Agwelo. Gimwa wuotho godo bendi ne michungi. No problem. Mano kichando. Ngene chafanya. Anya kwa jamoko pura cha mar kwarwa. Victor Berndi to kantiere kama owuori. Mo opimie kaya to en gwelo mar din ne. Juma mokalo ninjo ka wacho no keto mana nyasi. E tok dala. Awinja. Victor, ben joma ber kama irwake jodole bathe. To wan bende magi bilo gi weyo. Wadwa mosogi atena. Abro kelne katena. Wadwa mosogi. Erokamano. Kauru mos mar wuod Nyakach iluongo ni Ojwang' Janyakach. Wuod God Mesa Nyabondo Plateau kanja Kamgan. Nyawacho ni en chenro mar Ramogi FM gi Ramogi TV. Kaka wanene mane chenro mabende yao ite golo doke ite omiyo ng'eyo kaka piny ringo kachiel kod idongo ni Senior Opanga. Mano bende wuod piny owacho no geno Nyakalondo gi Ramogi TV maber mokalo. Kendo owacho na kanyo ni piny kuodho eka piny gerore to mana gi mbaka. Mane wach manyowena na ng'is tim kaka wanene kawuono gokinyi. Erokamano. Nyakwar Mugajwang' mane kaka wadwa chaka chendo kinyi ma kawuono mar kaka wanene to wachake kod late tinende piny Kenya odiochieng' ma kawuono chaka yanga ndalo 3 mar kuyo karo koda masira mar mach manyocha otimore e skund primar mar Hillside Endarasha mane county ma Nyeri. Jopuonjre maromo 21 ose nyocha wito ngimagi ka bende jopuonjre mamoko buora pok ong'e kama gintie. Piny Kenya ni kod kuyo ka penye mathoth malodwoko osebedo ka nitiere to arita mag nyithindo e sikunde mag primar kata mag sekondar ahinya ma nyithindo nindi e sikul to chalo nade ma timore ka lipode mang'eny osebedo ka igolo mabiro kod okenge mopogore matelo mag sikunde ndiko beni koro kawo mar geng'o thoe makamago. Kata kamano mbaka ni ochako siego kendo Senior wan kama tek ahinya kabisa nikech VOJ sama mach omako sikul bebne wang' ok en gima ber. Kana somo ramba higni ochama na dhi koro 30 gi wiye. Odiochieng' moro achiel ka wan e sikubo night preps to wawinjo mnanduru kagore. Tok nduru no to waneno ka mach bebni kendo apani nochakore e dormitory mananinde niluongo ni Naya. Ok en gino maber nikech mokwongo kaka japuonjre thago chuny ahinya ni to en ang'o ma dedi kel majni.
to ka ine kanyo to penjore ni tidhi nindo kanye tigeni sikul ka bende ine gi mwandu ni matin ma kanyo box ni nitie lepi nitiere samoro nyasukachi moro ndalo cha nwageno kwencha ahinya gi Britannia koro samoro kwencha ni gi Britannia bende nitie box kanyo so magi gigi migeno kabisa mathago chunyi to gigage ang'o mabiro timore atemo paro ni kane ane secondary school mano notimore pani ka ja form 4 to kora pare ni to nyithindo gi magine jo primary school magine jo higni 8 nyaka 13 samane majni wang manyo tonyo mowuok chunye gi ni kama nade mar ariyo en jonyuol gi ang'o madhi mbele e pach jonyuol gi to malichie mokalo VOJ gin jonyuol ma nyaka kawuono kinyi sani saa 2:14 pok ong'eyo ni nyithindgi ni kure en gima lit kabisa kendo agoyo mos makende ne anyuola owede kod osiepe mag nyithindo manyosa wito ngimagi moseyangi ni 21 to gi jogo mapok oyudo nyithindgi aketo gi lemo makende ni Nyasaye mondo migie kwe Nyasaye mondo tae chunygi mondo miye gi mijing'o nikech gikale matek VOJ kawaduoge mema wang'o sikule makoro nego awache VOJ ochopo sama koro jopuonj to kata gi serikal okonego ng'i boarding school kagima en jela ma nyithindo nitiere nikech gimomiyo gigitimore VOJ en ni ng'eny sikunde mag boarding e piny Kenya ka kidhi kuonde ma nyithindo ninde to chalo jela Nangi wacho kamano sini ochalo jela nikech ka nyithindo senindo tibro yudo no rind dhot gi iye to rind dhot gi oko dirishe king'iyo tibro yudo ka grill ma sirikal wacho ni kik ketie ripode mang'eny mosetimie grills go pod nitie size mar dirisha ma sirikal wacho ripode ge ni dirisha onego bed size apano onego bed mita 1.5 dirisha ge yudo ka moko pod tindie molokanyo kit kitanda migero sirikal wacho ni oyo gere uru kitanda chiel di moro malo ibro do ka nitie sikunde manitiere kitanda gorofa 3 ma nyithindo pod ninde to ka onge cubicle ni ena pap kama tibro do ka nyithindo dhungoya gimoro nitiere miluongo ni exit makapo nono ni gimoro timore masira nyaka bedie ni exit ni yot nitiere mar nyithindo wuok ibro yudo ka samoro entie to goye kifula gima pile pile samoro wan kaka jofwambi yudo ka kembe mang'eny konwa ka ni wabro bedo gi gima iluongo ni fire drill wabro time orako moro kaka poni mach wuok to waikore manade sikunde mang'eny ok time so nyathi nitie sikul to okia ni kapo nono ni mach wuok abro timora nade nikech japuonj to nyawa wacho ni wan sikundwa ka nyithindo discipline onge gima ditimore gi kamach girigo waonge godo lakini ikia ni samoro sitima mutiyo godo ne nyalo muoch so gika fire drill first aid ok tim ne nyithindo trainings mang'eny sikunde koro nyithindo ni ania kanyo gisomo to mana kata jopuonj marito nyithinde skundegi king'iyo prefects king'iyo jopuonj mar on duty to sama gine on duty no to sikul chalo jela magimora mora ka inano kotimore to the first respondent ibro do ka ng'eny gi biro ge paro moro ni ma gimotimore marach en gir discipline so nyithindo ringuru dhi kama ichwade timang'o kama ok gibi gi first aid in mind niwe wakwongo wadhi wakonyie emomiyo yudo kata ka sikunde moko sami wacho ni mach kowuok kamano to dormitory mowang'ani moko ka ikwongo itimang'o iloro dhoudi mondo nyithindo ka kik wuogi so VOJ ochopo sama koro sirikal to giweg sikunde giwegi
to gi jopuonj marito sikunde mag boarding kuonde minindegi owe tiyo gi sikundegi kaka chalo ang'owa jela. Sikul ok en jela. Mar ariyo, weche mag emergency fire drill. Ripode nitie mang'eny VOJ ma recommend ni gigi nyaka tim. Gigi nyaka koro jonyuol demand ni be put in practice. Kiko bedo wacha ni ene report. To kende bro yudo ka ng'eny sikundege kidhi ti bro yudo ka nitiere gik mondiki kidonje office principal kata head teacher. To ndiki gigi kaka onego bene timore. Lakini girumo kanyo nyithindo manie class gi, jopuonje manie staff room, to kata workers matie sikunno kia. So nyaka wadoge basics ge. Nikech abed ni gigi puonjo ma nyithindo ng'eyo, to kapar ni dewa wito nyithindo mang'eny kaka wasewito e Ndarasha. To bendi wacho ni kwanano nyalo medore. Nikech moko kapo ni nyaka kawuono ijanyuol to pok ing'eyo kuma nyathini nitie. En tabu kabisa. To duoko nyalo bedo mana chiel. To en duoko malit. So nyaka jatend migao mar somo Julius Migamba Migos to gi PS mare Belio Kipsang nyaka koro giluong bura mar jodito mag somo e piny Kenya ka mondo ging'e gitir, mondo gipenje ni ka nitie ng'at achiel kuomu mosepuonjo sikul motelie, mosetime fire drill, mosepuonje weche mag emergency, mosepuonje weche mag first aid, mondo ting'e bade. Erokamano. Ibro yudo katin kaponi nitie. To ng'eny gi to onge. Erokamano. Nyaka wami nyithindo gi skills, survival skills. Nikech macho kena ni nyithindo ni koro chot no gidwa bete skule gi dhi wang'. Kata mana stima ne. Nyalo bedo gi ng'ikruok moro to. Bedo gi ng'ikruok. To kela jali ma koro manya wanena Ndarasha. So nyithindo gi nyaka giketie e frame moro mar paro ma gibende ging'eyo ni gini nyalo timore. To mar ariyo, bende ging'ie ni dormitories gi kako ger gi. Bende standards ma serikal nowacho kande timang'owa ketie. Nikech VOJ kigombaka gi jopuonj, to jopuonj bro wacho ni frustrations mag gisane. Ahinya to mag secondary school, mag boarding. Gibokoni ni gimiluongo ni 100% transition ni. Yes. Miyo gi nyithindo mang'eny to infrastructure to timang'owa onge. Koro in japuonj, in gi sikul, nyithindo mi turi. Pesa bendo koni kiki kwa jonyuol, serikal bende capitation ne leo. Nyithindo momigi nyakimanya negi accommodation e sikul ka. Nyakimanya negi kama gichieme e sikul ka. Nyakimanya negi classes. Gima bro timore en ni ibo kao nyithindo mang'eny tikete dormitory. Kodi thung'o gi athung'a. Ithung'o gi kanyo, tibro manyo fundi to loso kitendech ni 3-4. Wan kane wan e school, dabodeka en achiel kende. Ng'ato nindo piny, ng'ato nindo mbalo. Tinde kidhi skunde mang'eny tido ka gin 3, moko bende ka roof ni malainya to gin 4. Mago ema keto nyithindo at risk. Apani mbaka mar mach ma sikunde ni koro wawe ng'iye kaka weche mag discipline. Wang'iye kaka weche mag survival skills. Mwapuonjo nyithindo gi weche first aid, twapuonjo gi nyithindo gi weche mag emergency response, to gedo mag dormitory gi bende. Wang'iye ni to thuolo mane ma nyithindo ne godo makaponi gimoro timore dormitory ka to gibro tonya. Nikech kaka gin to gi mentality mar jopuonj mang'eny en ni sama nyithindo nitie dormitory kanyo, walor dhot, kik moko ang' na yude nafas mag panjo, kik moko ang' na yude nafas mag wuok dhi madho gik mimadho, kik moko, mane mentality. Wang'iye ni to sama gin e iye kanyo no, kapo nono gimoro timore, yot mar wuok, mar tony ni kanye. Erokamano. Sine kapok amiyo governor thuolo. Ng'amonego kawo ting'ni, who bears the responsibility of gima nyotimore ni? Kato beni wan ministry Jogo House ka wan gi ripode mang'eny mayango kit gedo mag kuonde mag nindo kod kit chenro mar ritruok gi arita mag nyithindo ahinya seche ma mach bendo wuok gi masira moro amora wuoke. VOJ mokwongo tik. Hillside Ndarasha en skund ji giwegi. En private school. Emomiyo responsibility mokwongo dhi ne weg sikul.
nikech nyaka ging'iya ni to okange mage mane giketo makapo nono ni gima siraina ni otimore to nyithindo timo ang'owa konyore mane manyaka gikuong gipenjore ni to ne watimo ang'o mar kelo yot maka gima kama otimore to nyithindo timo ang'owa tony mano chakore gi gedo mar dormitory. Gedo mar dormitory ni donge wan gi jo education ma onego bed ni ng'iyo to certify ni gini is good for habitation mag jopuonjre. Mana kaka boma ma Nairobi ka VOJ waseneno ka udi mang'eny muorore to gore piny. Ten ot miwacho ni inspectors nyonika mowacho ni od ni ber. Bende kaka timore e migawo mar somo ni. Dhano igi ogo buya. Weche mag mibadhi. Ma ng'ato geda tibiro tikone ni aber ka ng'iseng'iyo to ndik nwa report no. VOJ GRD magedo sani to kikone no mii gimiluongo ni environmental impact assessment report monego beni jonema matimo to kogolo ni mari to chal gi mar Fred to chal gi mara to chal gi mar Nyarawila nying kende mopogore nikech gigo sani koro nitie template ipenji mnani to building idwa luonge nango tigere kanye kagan kanyo land title en nango to gigi lokaloke computer ka ma onge kitangata chiel mabire site to ndaladek in gi report to report ni kisa yude to koni bende ki miluo ya gimoro kanyo matin tabro tero ni godo kanema tatero ni go National Construction Authority tebiro ng'o gi certificates te kami betiene tiyudo en mibadhi mogo touch ithurwaka emomiyo bed ni kata poni nonro bro wacho kaka no ger dormitory ma endarashane kaponi ne nitiere ng'ikruok moro tibro yudo ka certificate of compliance te gin go ma bende wuore ni to kanonro wacho kama to jogi nigi certificate to karano yudgi nango chal mna gi jotendwa mang'eny manigi certificate mag graduation to konyal siemo ni Fred ni ne jaklasa VOJ ni ne jaklasa piny omer breg piny ochot kamano jo moko igi ogo buya madonje igi mit ne gi moloyo makonyo ganda at the expense of thoe mag nyithindo ma innocent 21. Fred wan kama tek ahinya. Victor mokwongo we an bende ago mos makende ne familia jonyuol anyuola wede kod osiepe manyo wito ngimagi masira wito nyithindgi manyo magoro lalgo e masira mar mach e skul mar Endarashani en gima lit kaka janyuol kech en gima kama ni ibedie tiparo ni macha koro ne nyathina to that moment iparo to samane nyathi cha ywak gi nying dadi gi nying mami kowang to ionge kanyo mani nyalo konye mi nyalo ywae mach ka nyathi cha wang en picha makani betie ot kineno lipodno gi kaka gichatimore to en gima kani betie kaka ng'ama janyuol Victor to pi wang'ie madhi piny to mokwongo kapok abire e chuny wach Victor weya gola neni to wang'ia neni history mag mee mag skul gi osebedo machalo nade samoro mee moko madongo eka wang'i ni to bende nitiere lessons kata puonjruok ma osebet iwacho maber kacha ni nitiere lipode mang'eny mag Auditor General nitiere mar Claire mar Claire Omolo nitiere ka Omolo gite mach moro manwango skul medo ni Chagule gigi te nitiere king'iyo higa mar 1988 ne wan gi skul mar Bombolulu maparo ni mae kama wachako winje mee madongo gi 1988 nyithindo maromo 26 nowito ngimagi e majno ne omuoch kar od nindo mano oting'o jopuonjre 100 kod 30 mano dormitory haya iwacho ni dirishni ne onge yot mar kalo e dirishni go mana wach miwinjo je iwacho cha mano 1998 kwang'iyo mana moko matin okang' mane okaw ne tend sikul nyaka sani onge okang' maler mane okaw ne tend sikul haya okang' mane okaw ne apisas mag sirikal bende ok lerie onge nyaka sani kibiro e higa mar 1999 mana higa achiel kende skul mar Nyeri higa ne jopuonjre 4 owito ngimagi kama ne
jopuonjre ang'wen owito ngimagi ka jowetegi ne oloro negi e od nindo sama mach otimo ang'owa machiech ni majni nochia gi achije ma iwacho ni omoko gini ne gi nyithi sikul. Aya, okang' mane okaw ne tend sikul onge kata ok ong'ere nyaka sani. Okang' bende mane okaw ne jotend sirikal mane nigi responsibility mar neno ni okenge makare noketi ne onge. Victor, biye higa mar skul mar Kianguli miwacho higa mar 2001 ma inyalo paro wachno kaka ne pek. Aya, nyithindo makwan gi dirom 67 nyowito ngimagi. Nyithindo 67 nowito ngimagi. Jopuonjre 2 ma jo higni 16 ne otiayo mach, mano kaluwore gi report mar nonro. Iwacho ni jopuonjre 2 mane otiayo mach e sikundu no. Inyalo paro wach kes mar jopuonjre 2 kaka ne obiro gi kuma ne ogikie. Aya, od nindo ne ni kod nyithindo 100 ma yawuoyi. Okang' mane okaw ne jotend sikul pod ok ong'ere nyaka sani. Mane yorno bende okang' mane okaw ne apisas mag migawo mar somo pod ok ong'ere, matieni onge gimoro amora mane otim. Koro ineno ka nitiere trend ni gigi timore, sirikal chiwo national days mag morning ka dhano osemon ndalo 3 to kanyo orumie, ji rito report. Victor, higa mar 2010 skul mar mano waseng'iyo nyiri higa wabi 2012 machiegni ka Asumbi Girls ma pod wanyalo paro mach mano wuok Asumbi Girls, stima ne omuoch ma ne wacho ni en mach mano wuok kokalore gi muoch mar stima. Iwacho ni dhoudi ne olor gi oko. Mana wach miwinjo, mana gima senior ne wacho cha. To nitiere kama wabiro tenie wiye nikech wabiro ng'iyo ni wach safety ma wawacho cha. Matron mar skundegi sama megi wuok, iyudo ka nitiere skunde moko miyudo ka watchman ema nigi key. To sikul nie village ma watchman bende sechego chamo chang'a kamoro gotieno. Koro nyithindo ing'eyo ni nitiere gimiluongo ni fatigue, olo mar del. Ma samoro nyithindo gi nose somo odiochieng' mangima bende ne gichiwo gokinyi gi ol. Koro ka gitemo mondo mi giringi kama chomuoch kokimanyo ng'ama yawo dhoth, watchman samoro bende onindo kamoro no modho chang'a godhiambo, ng'ama nigi key kokimanyo ka. Kaka tur dhoth mondo mi nyithindo gi onwang' kaka wuok onge, Victor. Mamano bende en achiel kuom gik mineno wasebedo kwa neno. Ibiro do ka Asumbi kanyo jopuonjre mane owang' motho ne nyithindo 8 kaeto okang' mane okaw ne sikul nyaka sani pod ok ong'ere, Victor. Okang' mane bende nokaw ne jotend sirikal mane onego beni take responsibility mi penjo cha onge. 2020 makosa watchman moko nyalo bedo ni obayo kaka ngima dhano. Watchman moko samoro moriere tir to mano oting'o nade ofungu nade. Ofungu mar dormitory. Loro dhot mar dormitory. Loro dhot. Angela. Matron ne monego kaw responsibility. Victor, gini lach. Koro wekika aidhi yien gi ewiye. Gini lach. Abiro kanyo. 2022. Moi Girls High School. Kibra. Inyalo paro gima notimo. Mana bathe ka. Mano, yes, mano 2017. Jopuonjre maromo 10 nyotho. Kendo inyalo paro kaka piny ne lich, Kenya ne lich, mene iwe ni Kenya rumo. Ne iwak lich mana kaka wayuak ni ka jotelo wuok yuak. Bang'e no wigi no wil. Jopuonjre ma higa 14, japuonjre ma higa 14 ne omaki. Bang' higni 5 japuonjre no ne otwe e jela kuom higni 5. Kanye mwaneno ka japuonjre achiel otwe. Okang' mane okaw ne skul ok ong'e. Okang' mane okaw ne piny owacho kata ne jotend sirikal mane ni kanyo ok ong'e. Mapiyo Victor ibiro mapiyo kibiro ineno yudo ka gima timore en gima systemic. Tiende ni gigi timore, sirikal biro chiwo okang' mager chalo gima sirni mag ndara ma bende wadwa wuoye e sama gitimore no, gi declare National Day of Mourning ka dhano semon, jotend sirikal dhi chiwo speech. Ineno ka gisechiwo speech madongo dongo gi promises madongo dongo to gino rumo gi kanyo. Koro gini duoki kami iduogi penjo to who takes responsibility. Ochako duoki kuma jeye wacho cha. E school mar mach manyo waneno weekend ni. Pod ok waneno ka tend sikund no okawo responsibility. Manyiso ni sikunde gintiere moko mayudo ka ntiere samoro wegi gin jodito e sirikal ka. Kech ok waneno ka ntiere siem mane dhi ne tend sikul.
bende king'iyo kata tend migao pod ok owacho ni tend sikul osendiko statement. Kuonde moko kwaneno sama samoro wuon sikul en ng'at mabet weth matin sani de en e jela. Ntiere udi ma kumukore Nairobi kae mana kaka je kelo example ka kumukore ni to sechak pedh wuon ot kaka guok mipedho ka puoyo to serwake e jela. Mae nyaka sani skul manyo wang' nyeri ni wakia ni wuon sikundi ni en ng'a. Victor, magi diri ma nyaka wawach ka. Wuon sikundi ni ng'amo ng'eyo onge. Safety measures mane wachore no bedo breach gi ng'amo ng'eyo onge. Koro inyiso ji ni investigation dhi mbele. Investigations gi nochako 98 kaka nwawacho ka. Saa koro gik ma wadwaro responsibility. Saa koro gik ma jatend piny William Ruto kata doko ni meye gi noko chako rekode to ok wadwar National Day of Mourning. Dhano se mon moromo. 3 days of national mourning is not enough. Dhano se yuak moromo ndara dek mar yuak koro ok wadwar. Koro wadwaro responsibility. Victor, mae keli kana ng'iyo gini weekend to chunya ne lit kaparo ni ng'anyo mar Gen Z chanyocha no obuogo. Ket ng'anyo chanyocha ne nyalo luoko gik moko pacho ka. Kaka ni neno no se chak meny kuonde gi manyaka jodito mag sirkal gi nyocha koyo no se mako. Koro buogo mar ng'anyo cha ohinyowa kabisa. Nikech ok en gimoromo mar neno ka minister jatend mar migao oringo kama mach nitiere cha to chiwo speech kosetieko tineno ka PS Mamar Bello Kipsang oreto kuno. Sano koka county commissioners ong'e walo ng'wech dhi kuno gi koti mawalo makono gi josiasa bas gi josiasa makuno koro ji kawo advantage masano koka giywak pi wang' gilwar kala to ka giseyuak chalre mana gi weche mag masira gi nyaka wabede ni bende ntiere lessons ma wanyalo lanie gigi lessons gi ni e lipode gi. Mar ariyo Victor, gimachielo machak biro responsibility bende mag skunde gi jeyo se wuoyo kuom gini nikech ing'eni janyuol mowito nyathine mong'eyo pain mar gini mana kaka iwinjo wawache janyuol mowito nyathine maparo ni yawa nyathina no wang' molokore maka sama no onego be nanyalo bedo kanyo mondo akonye nikech ing'eni geno mar janyuol kito nyathi e sikul to nitiere rieko moro manyalo konye e ngimane makiny igeno dhi yudo kacha kidhi kacha to yudo ka koro to en ng'ama ok dhano nikech kaka nipimo gik moko ni jogi majni nowang'ogi mok nyal yang gi. Ing'eni nyithindo sama mach makama kore kama gi joma tindo jo higni 8 9 10 11 12 13 kama kanye ma biro gi gima je ibonyo ne wacho ni ka kore nenen ja form 4 to gini nokelo koyo kuome kaka dang' okonyre bedo maonge koro ja higa 9 ne ben gi riekni moko manyalo tonyego. Mano e kama koro wabire responsibility mar jonyuol masa oromo mondo koro nyaka wagoe mbaka ni to bende en gima owinjore nyithindo mane buo higni 12 tere boarding school magi gin mbaka ma koro nyaka wago kata doko ni lit to mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo prevent nikech Victor nyathi ma ja higa 9 nyathi ma ja grade 2 an gi nyathi ma nyako ma ja grade 2 kikawo mitere e skul kacha ting'iyo nyathi ma kata luokruok pod okia maber nyathini en nyathi ma konindo tichiwo chiwa gokinyi ma samoro ichiewe ka pod oywak ka mach omuoch nyathini okia kata kuma ringe dhiye nyathini be ok inyal kata mana puonjo weche moko mag fire gi mondo understand kech iwacho ing'eni nyithindo gima timore ga ni ka mach omuoch kama Victor to giringo gidhi kamoro achiel ka nyithi gwen koro gidhi gichokore e kona moro achiel kech koro eno weni kama wadgi yore ngecha e maber koro nyathini ok inyal blame nyathini ticha kiloro na nyathini dhoth aparo ni kinde gik Victor kata mana gweno bende nyuolo tong' to ninde kose ninde motoyo tong' to ntiere kaka gweno bet gi nyithinde mogik kama gweno we nyithinde mong'e ni koro giromo ginyalo dongo kendgi koro gisekalo tenga ongo ema koro nyalo timo ang'owa to koro dhano mopidho gweno ni koro ume go tete nikech ongo kawo nyaka madongo koro tindo gik manyaka wago yie mbaka Victor ni to kwan iga mane monego bed ni koro ng'ato nyalo kawo nyathi mondo tere boarding school nikech Victor ing'eni awang'e ni moko biro kaluwore gi dich ma samoro ng'ato wacho ni odich onge thuolo gi nyathi kata mana bas manyalo kawo nyathi tang' tero nyathi odhiambo to duogo neno nyathi magi bende gik momi neno seche moko wares nyithindo ma wakia maka kinyisi kit nyathini kot inyisi kit nyathini to imbe kia nikech ikawo nyathi nikech idich e weche mag tich
itere boarding school ka en jaigo chiko ting'eni biro tere boarding kama nyaka chieng' otiek school chieng' kinyisi kit nyathini to imbi kia imbi wendo mae momiyo seche moko ber kaka janyuol Victor kata mana weekend iyudo kaka in e gimoro moro kata kidich across the week to weekend inie gi nyithindo imbi ng'e kit nyathini kibet kama ineno TV ineno ka nyathini ka okombe to lwaro piny ineno kaka nyathini dongo ing'iye kit nyathi ikonyo shape culture gi responsibility mar nyathi to kokaw nyathi oter gi e boarding okang' madongo gi sama pod nyithindo gi tindo iyudo ka koro magi gin gik ma koro nyaka wago e mbaka nyaka wabede gi regulations nyaka wabede gi policies nyaka wabede gi okang' to ere kama nyathi ere kama owinjore ma koro nego bene gweno weye nyithinde magi gin gik ma nyaka wang'i mondo mi samoro nyathi mikaw itere boarding school ne mondo itere to ywaka janyuol ochune koro ing'eni mano bende rwako paro moro ni ani chuna gi somo mar boarding ne atime ne janyuol itime ne janyuol koro kiny kisetiko to gik to Victor magi mamiyo iyudo ka nyithindo kiny iyudo ka nyathi odongo gi kido moro ma iyudo ka kiny nyathi usikoni ka nyathi ma wuoyi to usikoni gi nyathi ma wuoyi ni mane ichiege ka nyathi ma nyako usikoni gi nyathi ma nyako ni mane ichuore nikech oonge kamolanie culture mong'iye kaka babo dak gi mama ma ema kiny nyathi odak nyathi jaiga 30 to kia kata tedo kuon ng'at achiel nyathi ok nyal tedo kuon kata nyuko kia gimong'eyo tedo en mana tong' maliet to gi pi momur nikech kama miyo dongie gi nyathi monyalo puonjo nyathine ni kichiewo titimo kama alot ibidho kama gik ma responsibility ma kiny konye e ngimane koro kiny inyisi ni nyathini lwete bith irieri to in to ok idak kode ka ing'eyo ni iikori mar nyuol to bende nyaka waikre mar raising nyithindo gi to kapod ok iikori mondi nikech iyudo ka Victor mogik samoro ng'ato dende ler kata pod entiere pap ok idwa ni mondo nyathini okethni pap koro kiikori magi gin gik ma nyaka wach ni ok dwa ni mondo an gi nyathina moro matin takawo nyathi adhi atero mabor maka jogi penja tinyiso ni akik wach ni en gang'owa ok wawach ni magi manotimore kae mak mana ni gini koro yawo thuolo mar mbaka malach ni wan kaka oganda nyaka wang'i ni to ere kaka wanyalo integrate nyithindewa mondo wanwang' kaka wanyalo safeguard nyithindo nikech onge nyathi monego wit ngimane ngima masamoro ne nyalo bedo prevented kane gik machalo kamae gi ok wakani erokamano nyaro ilo yawore yarainyo vioje twako twere kauno motwego long e nungo otwere kabisa kendo wan kama teka ahinya mokwongo mosane nyikwara moga jwang' amose nyikwara mogi ni aneno ka gimondo gokinyi pile kaka gichunga kendo Nyasaye oritowa kendo wan e dwe manyien wagone mana Nyasaye erokamano e dwe manyien ma wantiere mang'eny mosetimore to kineno kichopo e dwe ma kama higa to wagone mana Nyasaye erokamano erokamano ahinya kendo machiegni ahinya e twak ma kawuono ne wang'iyo wach mar mee ma wang'o sikunde gi odobedo mang'eny mokalo to ahinya midhiero mane waneno ka nyithindo 21 jowito ngimagi ting' onego bed ni bedo mar ng'ama okwongo who bears the responsibility of gima nyotimore e ndarasha ne mar ariyo wan gi chike ma ng'iso kaka onego bed ni gero structures mag boarding mag school mar adek en penjo ma Fredo penjo kani to nyaka koro wachak no ni en higa mane maber ka nyathi tere boarding school ing'eni VOJ sini awinjo komule to kata Fred bowacho wach mar reports ma sirikal osebet katimo ing'eni king'iyo history mar mach ma osetimre Kenya ka mokwongo ne en St. Kizito 1991 mane nyithindo 9 wito ngimagi koro ken gima nochakre kawuono to king'iyo reports mantie nitie nyaka ma TSC notimo mar safety in schools nitiere mar Cleo moro ma bende noko elaborate kabisa gik matimore to kata king'iyo nitie studies mang'eny ma kata scholars otimo achiel nitie kata ilo Mr. Mnyasia ja UON ma be otimo report e wach mar machni nitiere report mar auditor ting'eni pile wacho ga Kenya gine shoni ni gima timre ga ni Kenya ka wabera yenye report kidwa manyo tibro yudo teme dwaro to koro implementation kae emo penjo ga ni to ang'o matimre implementation ka nikech kata enda Russia mowueni nitiere ndalo mane nitiere be accident in the Russia Boys 2010 mane nyithindo timang'owa owito ngima gi nyithindo 2 koro ken gima ni ochako sani
to gima ji penjo tania ni nyaka ne wach ni chakre. Wawinjo kiwacho ni nyithindo kata room ni kende ne nigi nyithindo 158. Kuom nyithindo gi chieng' mane gino timre ni wacho ni nyithindo 16 nowang' mokinyal ng'eyo, kinya kata kama giwang'e no kinyal timang'oa. Mani winjo kiwacho ni koro idwaro ni mondo pathologist obi otim DNA mondo gene gin nyithindo mage. Sani koro wawuoye nyithindo 21 mowito ngimagi. Ni winjo ka chieng' mane gino timre ne nyithindo 70 manolal. Bang'e ni winjo ka giwacho ni koro namba mok ginyal account en 58. Nyoro no kang'e mondo ang'e na dimo setima. Uno wacho ni 46. Koro yudo ka kata mae, ka koro kata nyithindo ok ginyal account for. Mar ariyo king'iyo ripode mwawachogi, achiel kuom gini wacho ni dom ka dom nyaka bede gi matro. To kane ing'iyo kane majini ochakre, wacho ni majini nochakre saa 5 otieno. Ing'e ni majini owang' nyaka kabiro okinyi. Iwacho ni fire engine mokwongo ne entiere 9.8 kilometers kama ne gino timore. Kane fire engine ni ochopo, obedo overwhelmed. Giwacho ni koro gikwayo machielo mane wuok 50 kilometers kabiro. Koro inyaparo ni kane girito machielo ni obiro 50 kilometers, makoro jogweng' makoro tem to jagweng' ang' ni tim golo mach nang'o. Koro yudo ka kata response kende idogi penjre ni county government nitiere. School owuon achiel kuom reports madwarre ni safety mar mach, fire extinguishers onego bed ni nitiere school. Nyithindo onego bed ni timonegi training mar safety. Nyaka bed gi regular checks ma sirikal timo mang'ini to skundni be safety measures monego bed ni nitiere school. Be timre koro an mano be duogo tenre gi quality assurance ni to be onego gimiwa report ni to skundni no timne quality assurance karang'o mogik. To skunde mani around kanyo no timne gi karang'o mogik. Ngech ma en gima onego bed ni en a continuous process matimre e country mzima. Koro kata ka giwuoye ni magi gik manyaka ging'i, nyaka wang'iye report no, nikech wanya yudo ka maybe kata Kenya kae report makamano onge. Masani eminya kata yudo maybe biro chuoge nikech koro mach manotima ng'owa manotimore. Koro magi gik monego bed ni wadima nikech kanye michake. Primary school en a concurrent function, lakini en function mar sirikal maduong'. Omiyo mana kaka ineno wasebet kowuoyo ni ripode gi onge ng'ama ng'iyo. Sirikal be sani onego bed ni wuok mondo wachnwa ni skundni kata kane imiye clearance mar school mondo bedi mage requirements mane itima ng'owa idwa ni mondo bedgo. Mana lit kabisa wacho ni dom ni en mar bao. Bas grills manoketi no lor. Dot be no lor gi oko. Koro ka mach inyaparo ka mbao mach omako. Speed mamajini dwa endelea godo kagine kuom nyithindo gi bro tek how long. Otieno no nitie jonyuol manobiro mokawo nyaka nyithindgi modhi godo. Mabe ni winjo kata governor kata Bishop Muheria ne kwayo jonyuol manokawo nyithindgi ni mondo owuog mondo wach ni an gi nyathina mondo ging'e ni janyuol moko notimo ang'o nokawo nyithindgi. Manyiso ni kata security measures mar skunde ka janyuol nyalo biro makaw nyathi madhi go to onge ng'ama nyalo ng'e kata ni janyuol notimo ang'o no biro mokaw nyathi. Koro mano wantiere kan janyuol mane nie ode ma en no bet kong'e mabe ni an natero nyathina e school kendo nyathina nie quality madware school kanyo tiluongi ni nyathini no wang'e school. Janyuol chako nade. CBC mwasebet kowuoyeni ni neno kata developers kawacho mabe ni achiel kuom gik mane CBC kiwaye mar 844 ne ni 70% janyuol 30% ja school. Manyiso ni 70% responsibility no nego benini ka ng'owa gi janyuol. To kineno gimotimre gi nyithindo gi ikgi to nyisi ni janyuole mokaw 30% to ja school okaw 70%. Manyiso ni kata CBC ni ben mane book. To in reality okotimre. Nikech kadine bed ni CBC timre to gik makama mawacho koro sanigi ok do bedo kanitiere. To kata janyuol matero nyathi e boarding no tibiro kata dong ding'ie kata chon wananeno koterwa school
to janyuol dhi kodi nyaka dom madhi mang'e ni kitanda ni kanye okete nang'o nafasi mantiere dormitory no chal nade. Inya yudo ni jonyuol gi en kaka no chopo mo hand over nyathi okia kata ni dom mane manche nyathino nitiere kata ni dom no ne chal nade nikech kapa ni janyuol ma of sound mind ne nyalo yie ni nyathine bede dormitory mar bao. Koro magi biyudo ka nitiere negligence bane nitiere mang'eny. Koro gini kidoke responsibility mokwongo responsibility en kuom sirikal nikech kata chik o guarantee life kendo chik be o guarantee basic education. To basic education ok wachecha ni tek ni nyathi otimang'o o access education. Owacho ga ni infrastructure mokwongo kata ka school no poko chakre ni to infrastructure mwaketo no dormitories oromo classes oromo biological standards madwarore jopuonj nitiere moromo makata ka nyathi nitiere wacho ga pile ni ratio mar UN gi mar nyithindo ok romre. But kata kokromre onyalo wacho ni nikech en mar 100% transition ginego mane sirikal oketo free primary education gi free secondary education. But still quality standards no the underlying factor. Okinyalo wacho ni koro ka imiyo nyithindo access to education tekni structure makatan kawuono kachiew taloko kibanda school tekni nyithindo nyalo dhi e skund no to wawacho ni koro en access to education. Mar ariyo responsibility lae gi janyuol mana kaka ineno senior wache to Fred be wache ni kata kidwa tero nyathi e boarding ng'iya ne gik mang'eny midwa ng'iyo ni to school mitere nyathino en school makata kitero nyathino safety mar nyathini kare nyathi discipline mare kaka grow up nitie nurturing ma nyathi yudo makata koduogo to nitiere kaka inyalo ng'iyo ni kata ka boarding na tere to nitiere gik ma nyathini otimang'o olane boarding. But nikech kaka sani tinde uchumi tek gi kaka jonyuol be manyo tich iyudo ka janyuol yot ne mondo ter nyathi e boarding nikech koro ng'eni kachacha nyathi is well taken care of. En manono kia ni o create a disconnect between en gi nyathini. Kane wawuoyo wach mar mach mane nitiere Moi Girls mana machiegni ka ni winjo ka nyathi wacho ni en nokohero school. Mar ariyo kano bedo punished tinyise no luok cho to chogo lil okonyal timang'o okonyal luoko koro mirima no omiyo timang'owa odhi owang'o school en mana ni nokong'eno bro wang'o jowetene but kora sira no setere motimang'owa otimo gimoro. Kani ineno kowe wach mar school manyeri ni ineno prefects 4 mane jowete gi odhi moolo mafuta mowang'o ne giwang'o gi nikech prefects gi nodhi o report timbe maricho mane gitimo magibedo suspended to nikech gin nyithindo mane jonyuol gi jomolony mong'eyo gimoro amora noduokgi kanoduokgi ni ineno kane gidhi magiloro dom magiwang'o nyithindo adiwa 4 manyiso ni mabe pod duoge culture mar janyuol ni to bi ng'e nyathini nikech ineno ka janyuol kanigi pesa to kata nyathi kobedo suspended to nitiere kaka odhi otimang'owa oduoko nyathi. Koro magi gik makoko bedo addressed gigite to be janyuol nyaka ng'eni sama nyathi wan ndalo mane wadongo madhene wacho ni kapod in under my roof kata father ne wacho ni kapod in under my roof in under my care ionge say manyiso ni everything gine magi decide for you nyaka chieng miwuok kanyo mi earn your first salary mibiro negi slip minyise ni now I am my own person then korinya make decision to ji masani to make to en under the roof mar janyuol koro mane negotiate koro mane makelo wakamine no wantiere ero kama na enya jopiny ma winjo wakeno maneno wako kinyi makawuono agombo ni imiwa pachi ni wuon ni to bende sikunde wa oikore mar kedo kod masiche machalo kod manyo timore ni to kata kamano magi timore kinde mabende lepode moko achien Isiolo Girls neno ka wecho chako timore to neno ka gima gini timore tam mar adek sama bende penj bende koro okaso bende tuduk mara mora kind gi penj Victor ntiere kapoka duoko penjini no ma abiro wene jay mondo duoki to ntiere gimoro achiel manyara wilo kele to dwa wegi e dhoge makije nata tiek ne matin yes nyaka wang'ini to the number of hours monego beni nyithindo spend a class odiochieng gin seche adi nyathi onego beni puonjo seche adi ka ene class
nikech ing'eyo ni chien ka kiparo kinde matiang'i mae be achiel kuom gik mosebede lipodegi e Kenya ka iyudo ka nitiere ndalo mane jatend migawo owacho ni nyithindo onego bed ni report e klas saa 2 okinyi. Saa 2 ni ok owach ni joma nie private gin gi report saa 12 okinyi. Tiyudo ka gima wan godo sani ni nyathi othung' nyathi gi somo ni ka mondo nyathi okal ma nyathi dwa somo seche chigni 12. Kidhi e pinje man gi lony ma be dhano pod riekie, nyithindo dhi e sikul kaka America between 6 to 8 hours only in a day. Maka nyathi okaw gi gari gokinyi, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja grade 1 to 5 gi saa 8 nyathi oseduogo. To be pod nyathi ni kala. Kenya ka jopuonj no duogo mariek. Gidhi gigolo preps mane gokinyi gisiko gi gimoro ni remedials. Koro remedial teaching ni gidog gi baptize. Ma remedial ne king'iyo to nyathi saa 12 okinyi. Victor, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja PP2 to donje sikul saa 1 okinyi ni nyaka ang' saa 12. Nyathi ni soma ng'oma wane okwa somo. Ma wane wadonjo ine klas 3 to wadonje sikul saa 2 samoro be dideko kibiro gi sigoru mobawo kama samoro be siruachi no ne manye ma ok yudo. Ang' ni donje sikul saa 2 gi nus kata saa 3 kiponde tie choka moro rito ji donje klas ti donjo to be podwa kala. Victor, podwa kala to nyathi matin ma ja grade 1 opambu wiye ma nyathini dwa somo 16 hours koduogo koka en gi homework turi. Homework lara 10 kuom nyathi, lara 8 kuom nyathi. Koro mae mentality moro mwadhi wabedo godo ni nyathi modhi othung' e sikul ni soma inyano kalo piyo. Odwa no kala ng'o, odwa no kalo dhi kanye. Ma be mbaka manyaka ong'i ma ok ni tend migawo keto mana regulations. Ko wachi ni sikul yawo saa 2 nyaka luwe. To kod itero nyathi e boarding to bede boarding kucho nyathi oninde maka gik saa 1 to yawe saa 2 nekech syllabus pod en mana macha. Mari midwa no rate piyo kalne. Nyathi kalo mondo dhi kanye. Erokamano. Jomadongo neno ka saa ringo matek mokalo. Jopiny bende sikunde wa oikore maber de kedo ne masiche. To bende ng'e nyathini kaka janyuol. To bende hetero nyathini e skund boarding mar primary ko ja higa 8, higa 7, higa 9, higa 12. Bende bedo ga gi kinde mar gomba gi nyathini gik moko kotimore ngimane kama kaka onyalo tonygo kaka janyuol. Bi ka oting' mari koso bin ting' duto te iwene sirikal gi jopuonj. Koso in migawo mane ma in go kaka janyuol. Jomadongo tim moro ma jotelo ka gimoro osetimore to gidhi e crime scene ni. Scene iwacho ang'o kapok wakaw break. Bende kelo ga konyruok. Optics. Onge ok kony. Nikech gima nyarawila penjo ni to quality assurance officers mag TSC ne gidhi e sikund ni mogik karang'o. To report mane gigolo. Magi gik monega jatelo ng'e. Ok dhi kucha to koro iketori gi press conference. Ndalo moko nwatimo sigana Citizen ka mano chwanywa gi jo sirikal kabisa. Nikech ne wawacho kaka jotend piny Kenya sama masira osetimore to kore ka giwuok oko mager. Ma bende watuge kanda moro mandalo moko mane minod jatend piny Kenya Lucy Kibaki Nyasaye oket chunye kamokwe. Nodhi moduo jatend migawo moro Kenyatta ka kane accident otimore mowacho ni jogi onge gima tiyo ne jo Kenya to sama gimoro osetimore kore ka giyua ujo media gibiro. Masira kosetimore to kionge gi lony mar dhi timo nonoro kata mar kelo resruok kanyo kik idhiye ni koro ni mondo neni ni koro ni dolo touch kanyo we will be here, no stone will be left unturned. Onge ok konyo japiny. Bedi ofisi kuma yandi ng'iyo betego ka in gi technical teams gine magidhi. Wedhi golo duondi kanyo ok kony japiny. Ineno ka koro mirima mane jonyuol ni godo ni kacha. Ka koro jatend sirikal moro ogolo ote ni gibro tero oduma go ganda gi mochele gonget. Konyo janyuol mowito nyathine gang'o. Mapod manyo nyathine oganda gi mochele. Ng'amonyisi no onge mchele. Ng'amonyisi no onge chiemo e ode. Janyuol no wacho ni sisi hatutaki chakula. Tunataka watoto wetu. To mano ni jatelo ma sirikal mondiki michulo gi pes jopiny osekasoro liethore no ndiko ni wabro oro.
emomiyo nyaka wabedie jogo, emomiyo awachoga ni gimoro naneno, akia kata ne adier, akia kata ni miria gik bijola jole kor mbui. Ni jatend piny ma Senegal manyien nowacho ne jodito mag no kadwa neno picha na ofis. Ket picha nyithindi ma samora mora ma gimora mora midwa timo mar sirikal. Ting'iyo nyithindi go tiparo ni to gima dwa timo ni bende ber ne nyithindagi. Kikiket picha na. Mondo conscience mari openjie ni to bende adwa timo gima ber. Kosana adwa timo nikech koro aja sirikal. VOJ gimoro Fredo wacho kama bende nyaka medie. Wach mar ng'iyo ni seche mag nyithindo bedie skul. Pile chwanya VOJ ka wuok gokinyi sama ariera. Sa 10:30 tayudo ka bas mar sikul ochung' e gate. 10:30. Sa 10:30 okinyi. Betonjo ka nyithindo. Obiro norito nyathi odwa kao sa 10:45 odhige skul. To nyathi ni ang' ne ringo gode bas. Masama ngochope skul to sa 1:30 okinyi. Iringo gi nyathi ni seche adi ma nyathi ni nonego bed ni nindo, obwongo ne dongo, dende dongo. Emomiyo ni magi mbekni ma wabende wan jonyuol. Nyaka wabede ni to want to responsibility wani kanye. Gini ok mar skul gi sirikal ke. Ero kamana nya wakawo yo nyakwara Monga Jwang wabro medo gombaka. Awinjo kanyo ka jo dito mabende an go studio ka utumo weche mopogore. Emergency response, safety skills, skunde kanyakla kod weche mag compliance. Nitie joma osebedo kaninde tich nyakwara Monga Jwang kendo nyakwa penjo ma tek ndwari ne ji mopogore. Janyuol in bende sama penjo gi penjo ibe nyaka inondo e chunyi to bende did I play my role, did I play my part kaka janyuol. Ka kamano ka oyo ka duogo nyakwara Monga Jwang wabro menyo mokuom weche bende ka aloro kod weche mag masira mag ndara. Kata kamano na penjo kanyo ka waduogo bende wabro somo ote mari kete mana kama en kaka wanene. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumia location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii cheki yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya Jipange ushinde na View sasa. Asante. Jipange, View sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X.
Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwa rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Ramogi. Regulation occurred through Gimilogan public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo ma midbai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mane Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana Ramogi TV. Mana kamano ote mag jopiny. Engineer Lazaro Kanyamboko wacho kanyo ni be unyalo yudo a report mar devil worshipping agents in most social places cha. Otherwise government mondo owere kod their normal blame games and prioritize security mag all learners and learning institutions and ensure that compliance is done and surveillance 24/7 nyalo konyowa kabisa. Erokamano ahinya. Moro kaendi ayudo japuonja kochogo iluongo ni Tom Apamo kaka wanene gi puonj maber ahinya. Jomoko oromo duok penjo matek ahinya e sirikal ka. Chairman Tom Ouko Apamo jakano kochogo nene kamane e ote mare kaendi. Morning Victor, nyinga en Amimo Kamimo, a parent representative in a national school. Parents are not allowed to access students' dormitories, even the parents' representatives. Amimo Kamimo wacho kamano. Then how are they representing job? Yes. Ko kinyal they assess dormitory ma nyithindo ninde.
Then meetings to kara in give you money mercy. Mercy cool. Yes. They should push back. Okay. Ngato bende penjo ka wacho kanyo ni maka joma jonyuol nigi role maduong' mokalo to kata kamano accountability begins with janyuol en owuon. Samite nyathini boarding school grade auchiel tiparo nade kaka janyuol nyakinonri erokamano ahinya. Mago duto gin penjo mag jonyuol ka gi weche ma jonyuol dhiro kaendi machielo ka wacho ni Remjes Juma Magambo wacho kama kata watim nonro nyadi 100 to onge pod skunde biro mana wang'. Pacha en ka mokwongo nyaka waketh boarding te Kenya mar ariyo especially mag primary ka biro konyo kama duong' ahinya. Victor schools masani jopuonje opong'o piny dwaro Elizabeth abro mana goye gi chung kanyo nitiere gik miluongo ni paro mag oganda jomoko moyiengore paro mag dini kuom gik matimore gi kanyo kabidhie osiepa ka in gi nonro to kar inyalo chomo DCI gi jo homicide nyalo konyowa ng'eyo matut kanyo nunyoto lal. Michael kawuok Nyango Makogelo, we are sorry nikech wawito nyithindwa madino bedo lakteche joriemb ndeke jotelo madongo en gima lit ni itero nyathi e sikul to igocho ni nyathini owito ngimane. Ngima en ngima ochunowa kabisa kaka jonyuol. Oyawre Ramogi TV, oyawre uru keto pesa mbele miyo jonyuol keto nyithindo tenge nikech gidich gimanyo. An Ayub Jakeno wuodo yoma Nyabera wacho kamano e ote mare Nyabera. Okay. Schools masani jochiende opong'o jokama Yesu kende, Yesu Luanda. In iseno jachien gi wang'i jawinjo. Kimanyi nwa moko moponde sikunde go mondo wane ko nyalo gol gi achiel mondo ka dipone mane nyalo kelo konyruok. Koso nango yada koso do muomora ka ng'okra fuok to jachien ma no loro dog ne gi oko ji pod metho joka mamos mokende ati mos yawa arokre ka lodh gambe ka no but ipenjo maber ing'eni samoro bende iwacho ga ni wamiyo jachien ting' moko mare. Yes. Nikech yot mondo imi jachien ting' to pok ipenjorie ni to into ang'o misetimo. Nyoro kanyalo nwa bondo gi osiepna Calvin Olango nyo koni ji te dwaro nying maber nikech nying maber inyalo chiemo godo. Ka nyingi ber to wadhi aja kamoro to wakoni to miwanwa gini VOJ emoro waka tete mang'owa tete mo koro jachien bende nyinge rach magi mora mara makata ogweno ni owuoka ka torado go bade dhoge kacha no nikech obado chwanye to pado to ka ngipenje ni jachien ema noida jachien nyinge rach obado beda gikwe okabi so samoro bende waweye ketho nying jachien wachomra choma gi gik matimore tin wakoni makosa ni ka kod ka wawiluongo nying jachien nikech mana penjo ma adokie manyarawila wacho ni jo quality assurance mag kiani gine TSC kiani gine ministry gimiwa report mane gidhie sikunde ni mogik tok kata sikund no kende e Kenya mangima sani kokoro wachomo TSC twakone ni Nancy Macharia miwa report mag quality assurance mag skunde te ma Kenya ka okay. Quality assurance officers gigin under TSC koso Ministry of Education. Ministry of Education. Yes. Koro wachoma belio kipsang. Twakone ni wadwaro repodegi. VOJ okaparie ka repodegi. Kata kokoro wa minister. Wadhi the counties. The one directors of education in each county. Yes. Wadhi the directors of education counties. Status report mar
compliance. But ingeni sikaro wacho ni it's an ongoing process. Koro iga ka iga onego beni wantiere go nikech magi report monego beni gi furnish gi parliament kendo gi publish ne jopiny mondo ne. Koro sani onego beni gi golonwa mano mondo giwacho ni wanto kama ne wantiere skund ni kane wa visit ne wan contented ni ne gi meet all the quality standards 100%. Magi momiyo skund ni owang' wakia. Koro jaduong Meli jakomar committee mar education ni embe ni gipenjo. Embe nyakupenjo koro magi gik mondo winjo to gi senator Nyutu game mondo ginyiswa ni gise summon jo education ma report okele bunge. Boko nego beni girito onego beni jo gi furnish report go gi mondo kata representative ma japiny ng'eyo maber ni anto skunde manie constituency na ma standards magintiere. Okay, Victor penjo kama ngato bende mana kapok igo wiye ni morning Victor Juma. I am William Otieno. The question is, why are they locking the domes? Yes. Ngama no lock the dome ni? Report to wacho maber report te monde ikago wacho maber ni they should not. Koro magiloro gi to giloro nango nikech report te unless ni quality assurance ma wacho ni pok notim. To mar ariyo ka matro ne nitiere iye ka. En be no wang'e iye ka koso nango nikech mano be en a requirement ni dom ka dom nyaka bed gi matron maninde iye kanyo gi nyithindo. Victor, kiweyo kata manama. Waseneno kinde mang'eny lipode mang'eny miyudo ka samoro miyo kata mana ng'ama kata family oloro ne nyithinde ot we kata mana sikul owuok nyithindo miyudo ka samoro wang' miru e ot yudo ka samoro miyo dhi e duka to loro ne nyithindo gi chien yudo ka samoro miyo wuok odhi bilo gire moro matin kose bilo gire ne kata mana wuoro kata mana family report moro mane le beach no file Homa Bay kama ne miyo moro de mielo jathu moro mara uma koro oloro nyithindo kare we nyangile ka gir kira gino mako kate to gini kelo edea ka en koro koduogo uyu ma okinyi tedo ka gik moko nyosa timore. Koro Victor chieng' moro ma ndalo moro owuok gi minoda ka dendelit gotieno to afwenyo ni mae koro nyaka waringo hospital to wan gi nyithindo ariyo matindo koro wago kwano nikech oyudo ka wendo makonyo wa kum sechego nodhi odhi ginene odhi e off to koro gini wuok otieno saa 4 koro wago kwano nikech nyithindo gi osenindo ok wanyal chiwo gi mondo mi waket gi e gari Nairobi ka bing'eyo ni ok chal gi dala ma samoro idhi luongo Minatieno ni bidong na gi nyithindo birit na nyithindo gi koro wang'iyo to dhote ma waweyo nono to wang'iyo ni nyathi maduong' cha oriek in case of anything obiro dhoth waweyo nyaka gate waweyo nono koro wawacho ni ok wabiting'o gi mondo wadhi nikech kwaduogo to waduogo e ot gotieno gimoro saa 9 ma nyalo paro ni ng'ama oduogo okelowa nikech kuchocho be koro gichomerowa ken muga ema noduogo ting'owa gi gari ka koro oduogowa nikech ing'eni at that situation be koro ok inyal riembo gari kiduogo maber ken ema nobiro hospital kama wantiere cha saa 9 odonjo gimoro saa 7 to wabet nyaka saa 9 moduogowa to kapok obiro to kuongo ringe ot kacha mokawo nyithindo ka otere ode koro samiloro ne nyithinde e ot ni ting'eni sitima nitie mach gin gik mawuok kamoro amora kech meje gin gik ma kata mana dala ot lum mako mach mawang' to kata mana ot moko od lum koro samiloro ne nyithinde ot tiwuokie ni kiweyo ni oken kata mana skul thoth nyithindo mosewang' miru makata jirende dwani mondo bi mach wang' to ungu idhi godo kurido ka kinyalo konygi to ok nyal konygi magi gin gik manyaka wang'i gin safety requirements manyaka wabed godo ni kata mana ot emiwuokie we dhoth nono ma nyathi nyalo ringo to yudo kako timo nade owuok mamiyo mi kik wadhi waketh nying jachien kata kama jachien yueya ma embo onge gi weche mang'eny kata jachiro jandabari to koni anto an powerful machalo nade nikech jachien ne ok odhi oloro dhoth gi oko ma Nyasaye omiyi rieko mondo mi kik idhi lor dhoth gi oko mondo wakaw safety precautions gi manyalo miyo wareso ngima nyithindo e yo machalo kama Victor. Erokamano ahinya. Ramogi FM ne dhi nyime kod mi weche manyien dak sadek marokinyi ka gin weche ma otuche kor gwenge kawuono piny Kenya pod nigi kuyo ka odiochienge mar kata kuom thuolo mar ndalo adek bandera mar piny Kenya kod mar Afrika ma ugwe ibiro ng'aw nus plungot mar chiwo luor makende ne nyithindo ma bende nyocha owito ngimagi masira ma koch ni Nyakwar Mogajwang ka bende chenro mar kawo nyiriri mag del kata DNA test
ibro tim mar yango ni to magi ne gin nyithi ng'a e masira ma bende pod omako oganda gi wuoro kod pinje mathoth mang'eny malo duoko. Omolo Aol education sector oketh boarding every child odogo some gweng day school bende. Penjo na ang'o wuon matimo ng'ato tero nyathi matin e boarding. Mano ote mar iluongo ni Karen Nyaralego. Harry Wuodo Yoma awuoro sirikal mar Kenya itero chiemo kama lich kamano to nyithindo nigi chandruok ndi kar mondo megi kony mar manyo nyithi ji ma owito ngimagi kaachiel kod mago mangima. Victor Ankaleb kawuok Miritini Mombasa mor gi chenro ma kaka onene en twak mamiyo jopiny puonj makare. An be timo mos makende jonyuol manyola lo nyithindgi e masich mach Hillside Academy. Nyasaye omigi hocho makende. Erokamano maduong' ahinya. Maka Juma, where do we raise the issue of cultism in schools because of the spate of fires across? Nikech ma endi to ne en accident to moko ma timore magai schools gi ahinya seche ma ji dhis ji kore ne penyi ni to wanyalo wachi ang'o? VOJ ing'eni sikunde ka bende mana kaka ne wawacho ni kaka janyuol bende ing'e nyathini bende ing'e timbene. Ka koro tang' ni picha nyathini bende nyalo wacho ni mato mar adiera. Mane gima timore sa mineno ka koro me nikech kata ka nye ndarasha ni poko timore hapa ni nye wase record maloyo sikunde 10 kor piny ma Kenya kama nyose wang' mana jumbe ariyo nyaka ne sikunde yepi. Tipenjori ni tang'o miyo nyithindo gi moko gin sikunde mowang' gi nyithindo, moko gin agina mach mochakore weche mag sitima kotudore maber gi gik makamago. So kik wawachie ni e rumbi ni nyithindo wang'o skul. Nyaka nonro yangi ni to ang'o manokelo mach. Nikech nitie moko masa mineno kaka sima koro nyalal ni to koduogo to duogo gi teko mang'eny to nitiere fault kamoro to timang'owa umuoch. Moko bende nyithindo panga nikech pok giikore maber ne penj. Samoro bende mana kaka wacho kachako ni boarding school kik wang'iye kaka jela nikech ng'eny ji ahinya to jopuonj ng'iyo boarding school ka jela. Ma ngima irido na nyithindo kanyo ma nyithindo dwaro nafas mora ma de yudi mondo duok gi kanyo dala yue. So magi bende yudo katimore. So gimoro ni samoro wacho ni en weche mag cult, en weche mag ang'o, nyaka nonro tim mayang ni to ang'o manokelo manyni. Ka en mach mane en mar sitima tiwacho ni mar sitima. Ka en mach ma nyithindo nyokwa kani ooyo sikul ka ne dinynwa. Jopuonj tiyowa marach. Wasomo seche mang'eny. Ok wayue. Kwa wuok e klas ka to penj watimo, tang'o watimo. You see, gik matimre kor sikunde gi nyaka nonro tim. Nikech mar cult cha to chalo gi gima wawacho ni timang'o iluonge nying jachien. Kama jachien. Erokamano jomadongo weche ng'eny ka. Mopogore kod mano masira to en neno ka gima pod osiko kod okinyi ma kawuono. Machielo ka en lit gi kuyo ma oganda osebedo ka neno kaluwore kod masira mag wang' apaya ma osebedo ka timore ahinya to e barabara ma kiwuok Londiani ki Kisumu kikalo gi Muroni kanyo ma tinende osebedo ka en kanyono ma osekelo thoe mang'eny ma pok odwaro ne nyakwar Mgajwang'. Machielo en Olalo Manithi ma bende mbaka osegoye, jotelo osegolo singo ni gisebedo kod paro makende matimo gima giluongo ni redesigning mar wach mar Olalo no. To nyaka karang'o ma bende remb oganda jo Kenya biro medo chwere ndara. To wantie kod migepe mantiere kod ting' makamago. Wang'e nenda kaka weche no bedo director mara ng'isa ni oikore kama kaka weche no bedo nyakwar Mgajwang'. Kaka nyithi sikul madhi skul otho. Koro wakwayo sirikal mondo ng'i gweng'wa ni ong'i ndara ni osenego ji marach. Sirikal kuyie to winjwa barabara rach. Ruto konywa watho jaduong' watho. Warumo ndara. Tafadhali gikonywa gi yawnwa yoni maduong' makata kunyalo bedo ni owuok 4 makoni ka giyudo to gipaswa mondo wayud kaka ji konyore nikech ji hinyore en urido makata ok nyal ket bams. Muroni to Bangla yono rach kendo yono hinyo mang'eny ajalo timo yono pile sanga sa to jotelo malo ok ng'e mano. Kia Johnson kidhi Kisumu yo rach to sirikal mantie yoni gichung' to gin osuru gima gikawo kata gero ting'ango ok gigero ting'o ji mang'eny ok ging'i gin ging'iyo mana pesa gi.
watimo mos makende ne anyuola wede kod osiepe ma bende nyocha wito jogegi masira kendo magwang' apaya ma otimore gwenge mopogore opogore nyakwar Mgajwang' e Kenya ka mangima. Jomadongo pod wan mana gi kuyo. Dobe ni en wach mar design mar ndara koso onge ranyisi machiko kata ranyisi mag arita makare wache mag ndara koso dobe nang'o koso dobe ni en nyawo mag jomariembo gima waluongo ni human error ma NTSA kogolo report gi wach ni largely atamalo maduong' ahinya mag tho mikelo en wach mar human error ni koso dobe nang'o jomadongo. Vioje mokwongo mos makende ne jogo manyolalo jogi masira ahinya to manyotimore Bangla. Achiel kuom gi manyowito ngimagi nowachna gi minoda en jakanisa ma Tamu ACK ma kuro gileme gi mama na mamuoroni kuro mos makende Vioje nyari ngendarano mana weekend ni to kwa achaka gi Londiani Junction makori wendara madhi Kericho kibiro michop nyaka Muhoroni kende dho factory kanyo kibiro nyaka Bangla kata Thessalia kaka jomoko luonge. VOJ gik moko adek an kipenja manyal kelo masira. Mokwongo kiwuok Londiani kiridori kidhi Fortana manyaki chop Muhoroni iridori kabisa. Mangiso ni mtoki nyaka bedie ni nitiere shape maber. Brakes gibeyo, alignment otim maber, mtoka condition ne ber. Imbe driver bende ni driver ina kicha. Nikech kama go onge to chances mag yuda jali nitie. Nikech oridore to en gi konde. Ahinya ibrodo kasa moro ka in dereva mawendo kanyo. To kinye ni kona ni kanye. O kinye no ridorido ni gik kanye. Tido ka ng'eny jo mariembo kanyo gi speed mani malo. Mano mokwongo. Mar ariyo, design mar ndara ni. Apani pinyi tinde olonya. Mandara inyalo losi nikech king'iyo SGR kowuok Mombasa nyaka Nairobi. Onge kumogo e kona kata dichiel. Iwacho ni en street. Onge kumogo e kona. Apani piny olony sani ma design mar ndara inyalo losie ma onge konde mang'eny kaka ginang'o gin no. Nikech mano bende makelo shida Nithi Bridge. Nikech Nithi Bridge kiseluwo kanyo en kuma seriembe makidhiye to in kata kaka dereba koyo moro nyaki dikri koyo moro nyaka donjeni. Nikech oridore to mianda to dhi malong ma kiketori aketa go ledhi ni gari onge kuma dhiye tihinyori. So state mar ndara bende nyaneno ka report moro nitiere mawuok ken ka mawacho ni mondo ndara no bed redesigned bro kao bilion 50. To ka en bilion 50 dongo suru ne japeny Kenya machule. Ok gikwa loan kuma gikwae ga do piny Kenya broch boto los ndara. Nikech ngima to is very important. Ka biro e ajali makoro nye timore Bangla ni. Nyene VOJ Junction Muhoroni factory nyaka main road Kericho Awasi kuma ng'eny ji luongo ni Thessalia. Nyene en kilomita di. Aboro kata uchiel. Tingeni sani kiringo kanyo VOJ to kawi matin ne dakika 30. Rach ndi. Nikech orach. Nikech orach otimo portal nyaki lokri koni ichung irit jokabi ekiti mang'oa ekikal. Yocha neno kantie site mar kambi moro mar ndara kanye to kang'iyo ni en marang'o. Gin giloso Muhoroni factory junction Goda Buoro kochomo Chemele roundabout. Mane magiloso. So moro mabiro maduogo main road ne okapar ka ene mpango gi. To kata ka bedie to gimiye priority kech mane madegi chakogo. So en distance matin. To nikech iwacho ni kiwuok Kisumo tibiro Nakuru to kiluwo Londiani
to nitiere kilomita malach mitimang'owa mikungo gi sabe koro ji ohero ndarano koro mtokni ng'eny nyaka joma welo so nitie joma welo ndarane nitie joma mitokni gi ok beyo ndara bende rach nitie joma ni garaka ahinya tang' ne gi ng'uona na to josampa noa maringo ng'we Kisumu Nairobi ne tito ratita kanyo mipenjo ni to kin mikwek en araka mane so ajali matimore Londiani Muhoroni ng'enyne an kipenja to gin design mar ndara ok ber ahinya mar ariyo en human error nikech dhano nigi haraka ma ok onego bedie to mar adek condition mar mitokni nikech jiringa gi mitoka mikia ni mitoki ni brakes chalo nade ikia ni mitoki ni alignment otim nade nikech kacha en samoro ipomna kichope vibugone to dwane ilok gari mondo kikitim ang'o kikigo e poto to sami loke no bende en gi stability maber manyaka ang' nitim ang'o ang' ni control ego koso kiloke kama te kakidhi ineno mar ariyo joma ni garaka nikech kiwacho ni lori no brakes no chut to kaka brake to osechut to dereva bende gi pache bendo ng'e gigo madotim godo ang'o madoresre godo to reso godo joko magitie ang'o matiyo gi ndara ni bende so nitie puonj mang'eny gi horruok madwarore kanyo nona to wabro nego ji mang'eny nikech mana ticha beach gokinyi kakalo kanyo tachaka yudo ka nitie ajali manonego jok moko matiyo kaunti ma Homa Bay karibu ji 3 to king'iyo mano bende lori ridore to gin gidhi malo to lori brakes apano chot koro gibiro to lori bendo bayo to rakore kodgi so mago gik matimore to ndara no VOJ anytime milo nyaka yude ka trailer moro yueye bath ndara ni nolokore so kibedie kata chik ni mtoka kiwango mar weight makama okonego ridre ndara no kibedie kata chik ni mtoka maringe ndara no speed nyaka bedie kama nikech speed to nitie to implementation ema timang'o onge nikech sampa kokali VOJ to kali to speed ma intiende geni bende samori riembe speed moro mikoni mato adhi mateka ahinya lakini wakasara kaza tipo mna kasampo kali chwa to be kori chako goriche to eto ringe speed mane kane mamarani to bende buoga nadwa dhi mateka ahinya tento mokalani to ting'o ji mang'eny ting'o dhano so nitiere gik mang'eny monego tim apani ajali mar ndara ahinya to wan kaka derepe ema nyaka wadog chien erokamano dhano bende otamong' Nyasaye nyocha chieng' moro necha idho public transport moro neno ka ji kaso driver ni nyon mo piny no rusa adi makore ka gin garaka oka gimondi gichwako driver ni nyon mo ok ber erokamano Nyarawila kwe pod omakowa en ang'o marach ndara ka rach ka nigi potholes bende ji ywak kober en jwe bende ji ywak VOJ wachak gi go mos ne joma owito ngimagi kata joma ni hospital mar ni kuonde mag thieth to mana kaka seni omule no ing'e ni ambe sani koro nego bed ni wang'iyo ni kata ka en wuoth mar ndara no to ini wuon iikori marom nade wuoth mar ndara no king'iyo statistics dwe makoro wantiere ni August 1 nyaka September 6 king'iyo report mar NTSA ji 27 wawito ngimagi manyiso ni in 1 month wawito ji 27 no wabet gi accident 27 to joma owito ngimagi to ji 79 okay to ji mani hospital gin ji 100 gi 82 manyiso ni dwe achiel mano ngima mwatima ng'owa mowito tendar ka moro ndalo moko be ne gitogo gigolo moro mar between January 1 nyaka dwe mar 4 1 macha be ne giwacho mabe ni ndalogo ne ji manosewito ngimagi ni 1189 e dweche 4 kori penjri ni ka wadhi gi mtindono
ma wachopo Disemba wabro bet kwa wito ji adi. Higa mokadho cha ne wawito ji mokadho 1908 endara mokadho ne mane ji otho higa mokadho cha mane wawito ji 3,318. Koro nyisa ni ka king'iyo ngima mar ji mawito ngimagi kata kansa mawacho ni nego ji ni aparo ni ndara nego ji moingo kata kansa kata tuoche moko ma ji thone osiptal. Koro anaparo ni kendo kwa dok ten mana ni mondo wang'e ni to human error ni ndalo moko nitie mane wabunge omend chik mar ndara magi wacho ni kata derepe mag ndara onego beni doke refresher course to ni neno ka jo transport nogo koko kabisa mo wacho ni mano koro ntiere kaka chikno kendo dwa hinyogi manyaka jo NTSA be odogoruko gi wajumbe mo wacho mabeni chik mane giketo go strong makoro kendo jo transport ibagoa yuagore kendo ok ginyal manage to mana gima sini wacho ni kwa timo inspections gi ang ninge na the condition ma mtoka mara ringe ni mtoka mang'eny makos accident gi gin magohala manyiso ni sama eno dhi mowuok Nairobi ka modhi nyaka Kisumu modhi nyaka Bondo kata modhi nyaka Siaya kendo chako gota choduogo mana Nairobi ibro yudo kaka ebe kochopo kendo driver modonjono ochako kendo pango mana ji kendo dok kori penjire ni ng'at ni osebete ndara for how many hours chopo kama koreno ol moriembo to bido kantiere manindo kata mtoka kanyo koriembo mara ariyo nikech odwa ni mondo dhi chon okel ji mondo neno tiyo odwa ni mondo nyon speed ahinya emomineno kaka kambi kaka Easy Coach Crown ang'ogi nigi ng'iyoga nyaka speed maka no nego beni kiwuok Nairobi kati donjo Bondo saa 2 to kar mondo ichop saa 2 to chopo saa 1 nyaka driver no wache ni to no chopo nade saa 1 ok saa 2 but mtokni machielo gi tok dew mano tekna dhi matima ng'o ago tan natima ng'o chaki duogo to driver achiel mogolo ji Nairobi ka moduoko Kaluo ema chak duogo kendo ema chak duogo te minya yudo ka kendo kochopo kendo ka biashara ber to mako mana ndara kendo tima ng'oa odok koro yudo kaka nitiere fatigue ma driver nitiere mtoka te and wear pokuchungo kata mong'eyo to mtoka ni brakes ne ni nade condition ne ni nade walok mafuta gene unu tielo ji joma untiere godo gi beng'eny gi ntie mani garaka nyisi ni mondo wadhi piyo piyo basi ineno ka kuonde kaka Londiani gino yudo ka ng'ato wacho ni mayo mariembega mtoka pile ang'iyogo koro samoro in ming'iyo godo nitidhi iyudo ka ine kona makoro mtoka moro bwa kuchicho gi speed mabe wendo iwacho ga pile ni ka ine ndara to ine ma in soba e ndara kiking'e ni ng'ama chielo mariembo no be chal kodi koro yudo ka assumptions miketo mang'eny mag ndara gi emomineno ka ji wito ngima gi nikech pile ka pile onge odiochieng' makadho moko winje ni accident otimre ndara ten gima lit kabisa ka wabed ni wawito ji e ndara ka wanyalo konyo ji nikech wawe kata condition mar ndara no ang'o momiyo kuonde makoro ndala ler be kendo watimo ang'o wawite ji koro aparo ni gini be nyaka duoge kendo enforcers ma polise be gi jo NTSA nikech inya yudo ka in samoro mtoko kadhi malich to kichopo mbele to yudo ka polisi nitie to bokata kada tinde kuonde moko wacho ni ang'e ni jo speed kane kama ging'e kuonde ma jogi chung'e ga nitie kaka gimira signal nitie kaka gimosre ndara kanye koro nyise nyawadgi ni gin mbele kata cha to police no bedo kana okata kada maber modhi to kata ni main road kata ineno nderni wa mantiere kata mantiere i town kuonde gi be kiyudo kaka matatu iriembo samoro nitie ma ine michung'e ndara iwacho no wada an adwa na chop kuma adwa dhi matatu ni taneno ni gimar tineno koka adhi to poko budho kata kichopo mbele to idoko se timo accident osetuomre mbele kacha kori penji ni taraka ne en marang kori ido kama gigi kama if we don't follow pod kineno statistics en gima lit kabisa ko wito ng'enji kama pile kapile endara onego wado wapenjre niya wane modo bedo gi craziness mandara no koso watimna angure wacho gane timore nade kilore gi mo bas kore ndara ka ahinya nya to jok mani miluongo ni chopa gi wacho ni chopa chulore kende kawe loan koro nyako chulore yes koro chopa chulore kende wach malicha hinya gavana nitiere thuok wachne
anya conduct magaberia bende joidh nyamburko na wacho kache ni moko chwalo mach ni nyon mo ne ipra nyose duoko nengo mo koro nyona mo moko bende gari ni marach to giidho kaka accident moro manyocho timore mar nyamburko moro mane dhi coast bus ni to niwinjo ka jogo wacho ni kane wachopo Kericho to mtoka ni olorwa ni lose kochako ringo bende pod winjo kaka ma chal mare ok ber to gibeta beta we agine andes ne jewie kama okoni chopa chulore kende chopa chulore gi rembwa kama koro gikieni ok ochulore kende kech ka jogi temo mondo mi ochulore kende to rembwa emo ochulore godo Victor, kami temo kelo ni gik kama koro dhano bende nyaka chak ng'iyo ni to ere kapod waweyo sirikal nikech wang'iyo ni log gini kama gini nitie to en mibadhi mibadhi mokelo gigi te to kapod ok wablame mibadhi gobila machoka ni to nyaka wan wawegi. Victor, isebetie gari to nitiere jok moko ma bende mana kaka iwacho ni kit dhano ka kit dhok dereva riembo matek jomoko kone ni wedhi kaka idhini to jomoko chwale no med dhi gin garaka to kwero driver mondo we timo gimarach to muok moro gi njaga moro moywayo chien kocha nyise ni tuende samoro ine gari oket thum makata kaka inyalo kawo simu onge monego ilor nikech ing'eni nitiere simbe moko mabiro midhien to koro makata kuma ng'ani dwa yudie gi gini kata kaka iwuo ok winjire ma ng'ato penji ni to tiyudo ka ng'ato to wacho ni ameda nyon mo iwinjo ko wacho ni ka idwaro kamidhie mos tinyiew gachi gibani wacho made ng'amo kone ni mondo idh gari ni ing'eni nitie mentality ni joma idho matatu ni gin joma onge geche oken kamano intiere gimo iluonge ni public transport samoro kama dhiye cha parking onge samoro kama dhiye cha means maneno madhi tera mapiyo en mar public samoro mana promote public transport sector to bende samoro bende bedo gi jomoko ni eka king'eyo kaka ji bodak mbaka kaka piny entiere ang'o ma piny wacho oko kunyo kisiko mane gachi tiwuok idhieni ok ibing'e gima timore kae bende mimbe ing'e kit dhano nikech dhano ok onyuoli kendi koro aparo ni ka nitiere gik marach mana kaka iwinji iwacho gi wach mar masira mancha nokuongo timore Londianicha miwinjo ka ng'ato okawo patik modhi onyiso nyako bila ni gari ni kaka iriembe gi kaka odhini ok wadhi maber to polis kosebiro to go mbaka gi makanga to gitieko to gari nodhi. Victor jeyo chake kawache ntiere weche adek maduong' ahinya e ndara kae mamiyo masirni gitimore. Mokwongo en makosa mar dhano miwacho ni human factors kata human errors. Ing'eyo Victor ni e higani machiegni thuolo mar adek ma wawuoe wach masirni ka en main topic e kaka wanene ka to wawacho ga ni ka ok ochuni to kitimi ang'o dwe mar adek ne walosie wachni higa mokalo dwe mar adek ne walosie ka Ken obet kama Jay obetieni higa mokalo ne walosie wachni ka Jay obet kama obede ni pok oloko kom kata nyarawira pok oloko imbe pok iloko weri gi kinde mane wawilo gi Jay cha koro Victor gini king'iyo kaka wawito jowa e ndara to wapenjore ni nyaka karang'o Londiani ka mana ka jalop jatend piny koka sirikal manyien ni odonjo ajali notimore Kericho kae mapek kinyalo paro manyogi dhi magigoe maduong' ma county government ma Kericho nodonjie mochamie pesa ma bang' dweche to pesa kare manocham kae ke magema gi pesa manonego bene miyo jok mane dhi iko jogi ka nocham te oduoki e gimi winjo penjo mi penjo sama wanie weche mag meka jotelo mar usore kama jali oringo dhi odonjie to giseoro mos e mbui e Facebook gi kuonde duto te ndara ma wacho marach mar Muoroni ni
Juma mokale manyocha William Ruto nitiere kaluo gi jotend gi wajumbe moyier nyaka gi MCS gi te. Ne ok wawinjo ka ng'ato mulo wach ndarani. To kata ka ne gimule ne ok onyiswa no mule. To ndarani usiko nego ji pile ka pile. Koro weche mag human error gi nitiere moko makati wacho ni masira kindaki. To nitiere moko minyalo ndek. Nitiere masira moko minyalo ndaki Victor. Ang'o momiyo wacho kama? Nitiere wer moro iwero mar kanisa ni gima moni idhi e ngima ini wuon ting'eyo maler gima moni idhi e ngima gima ni e gachi no ini wuon ing'eyo kata ka en diki ting'e ni break yom makata ka bie ndara to ndika ni break yom to ka en apiko ming'e ni poketimo ne service ting'eyo gachi bende sama onge insurance ing'eyo makata kichope roundabout tilura iwe mano bila nenia ka koro chungu kama tiwe mane mitonena koro wach ma Nyarawila wacho to jeibe wacho mar ng'we aire titi mondo mi jogi olaw pesa to Nyarawila binjo kogo story gi ginano ochiwo ranyisi gi geche moko miyudo ka drepe ni e salary koro ng'eyo ni kod ringo matek kod ringo ginene to radio sache cha nitie tiyudo ka weg geche gi nigi miluma mamalo gi siso mathoth mar omenda ma kata ka driver kone ni gari rach to wacho ni awatema ewe watema pesa kose chok ne Juma to koro bedo ne malit mondo goli e fuku mawuok madhi timo ne gari service bedo ne malit mosedonjo ok oyie mondo mi ogol gari tiende urumo to mosedonjo ni lit ne golo koro giko ni tie gari ni dhi muoch ka gari tiende muoch to gari ni bende ni airi titi ema kelo gigi mar ariyo kata mar adek nikech moko jowete go osewacho weche mag environment samoro nitie miyudo ka chuodho nitie koth ochwe ang'wengo nitie iyudo ka magi gin gik monego beni to ere kaka dhano ng'eyo ni ginyalo dhi e mos to watiek gi chuny wach ma en mibadhi mar obila Victor mae kama dag wach nitie nikech kondek negi wenge gi tek ging'eyo no obila cha ging'iyo go jo NTSA ma yande ni ndara gi bende yware go obila nikech giketho ne obila mag traffic chiro nikech chieng' ma jo NTSA ni ndara jomoko golo geche gi ting'eni Victor ok giti to saa dhi aboro to polisi pok oneno geche mag ng'iyo go ka koro gimbe ok gidwa ni jo NTSA gi obedi ma chieng' ma jo NTSA nitie to gisenyiso joka gine ma gichiwo report Victor gigi chakore gi kuonde moket mag inspections mag geche gi to chalore mana gi weche mag school ka miwinjo wacho miwinjo jai wacho ni iyudo ka ng'ato nigi receipt mar inspection mar school skunde idwa yaw to nikech ong'e ng'ane gi ng'ane to wacha otieko nyoche ka waneno ka wajumbe wuotho gi barua mag jopuonj mag TSC mowacho ni un jopuonj ma kama nikech ong'e ni kanyo nogoye kura omigi adi gini wuok godo nade koro Victor inspection kai monego bed ni report mar inspection kech onego bed ni gari ing'iyo ni to is it roadworthy tiyudo ka ng'ato osechulo makata gari ok odhi inspection to seti mang'o receipt mar inspection sticker mar inspection en godo sama wawueni kata mane i town ka ga kuom ranyisi kitiyo gi Kangundo road kidwa wuok kae mondo ichop choka ibiro kalo police station chiegni aboro kiwuok e town kata miridori matin but nasiko kanyo ibiro yudogi Victor kichopo roundabout mar Jogoo Road mar City Stadium gin kanyo ridri matin pok idhi kata mabor kech wa sama uweni bende giwinjo wai but ba makanyo kaloleni but ba makanyo gin tie chop kaloleni ka magi sama uweni ok kata mana kiny gin tie kia kaloleni chop DC ichopo Makadara kanyo gin tie makaloleni gitu koro thuth aya kia kanyo chopo Hamza gintie ichopo Donong gintie ichopo Mutindwa gintie kia Mutindwa kanyo kigo kona monde ma Kangundo road gintie kichiegni chopo Mama Lucy gintie kikalo Mama Lucy kanyo mi ibiro saika ka gintie ichopo Kayole junction Victor gintie kanyo kore edak kapod gintie nyalo kanyo weekend kadhi kono da yudo ka ging'eny kanyo to chuny wach ni yudo ka giduto gin gi kalam gi buk matin notebook magigoye number plate mosekalo
ok charge shite magi ok ndiko Victor jogi ongi kara wendo Jerusalem kendo iwuon gari ka ok ikale yono to chiegni gocho ni to kawuono to ni iluwo kanye uko wapi iwinjo Victor nekech ma e jogi ni e ndara ok mondo mi gi inspect geche ok gibeng'iyo ni to gari ni oting'o ji mang'eny gin tax collectors koro miyo kochakore gi jatend piny gi jatend migawo mochung' ne ndara gi jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe onge gima gikia seche moko ibuok kiwinjo ka giwacho no mako bila moko ni kane chiwo bribes ne chiwo mitbilie gisin to magi gini magi kawo ahinya koso pesa magi kawo ni maralum mopogore gi mamoko ma joka kawo erokamano ahinya Fred kaachiel kod jowetewa mamoko wanyalo konyo tieko nade masira mag ndara gi jawinjo marwa gi janeno marwa nikech ma en wach makoro makowa kanyakla winjo kanyo nitie both mar sirikal gime bekepe mas sirikal nitie both mar driver nitie both mar jowuoth gi joma tiyo gi wang' apaya kong'isi ni wan gi footbridge kama onego bed ni itiyogo jomoko neno ni ndara man nyaka gi ng'ada miya paro report moro mane od fwambo moro mar piny Ingresa miluongo ni African Eye nogolo wach mar inspection kaka itimo weth ma kamoro nyalo kelo ngima jopiny e andaki mapok odwar nyakwar Magajwang' weche pod thoth ka nyakwar Magajwang' to kata kamano wadhi achiel kachiel nyaka komiti mar bunge mar Senate ma ochoe kom kod Senator ma Vihiga County ma bende gikone jo Kenya noyudo fweny machielo ni kar weche mag mibadhi gin weche ma dho kalam tiye mang'eny ndi achiel kuomgi en weche mag on source revenue ma bende wacho ni counties mamoko keto mani malo mokalo kaka yo makende mar yudo thuolo mar yako pes jopiny moko bende ok gideclare kata ok giyang ni adima gichoko nyakwara mogito machielo en wach mar counties moko buora mantiere kod accounts mag bengi mathoth ndi governor ma Migori County nyopiny nyoro to nolero nyoro gimomiyo Migori County nitiere kod accounts mag bengi malawona 208 winjena kaka Auditor General nyocha oloso ewi wachni kinde mano chope nyim komiti ma ochung' ne weche mag mwandu mag jopiny kete manaka. And you've seen probably in some of my reports that I'm now questioning the amount that the service providers are indicating as revenue raised for the entities. Because in there you have systems that we are sometimes told had some downtime. And you know that downtime revenue was still being collected. Or we have commissions that are way above what should have been deducted. And sometimes it comes out because there's underestimation of the revenue. So it's an area we are looking at with my data science team. Wanguke mana matino nono nyakwara mgoja ntika mana rito kanyo wach mar account kata kamano senior ma en wach bangie ni kaka ngamusu bedo kaluo gik malongo ni fiscal discipline neno ka gima podwan mabora ahinya chik to wan go miluongo ni PFM Act gini pod bago abaga chon ni wacho na winjo ga kiwacho ni jopuonj mang'eny na oketho kabete Yomo jopuonj mang'eny no ketho kabete nikech japuonj ka japuonj en gi rieki ne modwa no timo ang'o mi nyithindo ka in e county kata in VOJ tidwa ng'eyo ni pesa ni chalo nade to tiyo nade ibedo ga account matin ming'eni ma donjo tatimo godo achiel ariyo adek ma takungo mar timo achiel ariyo adek to moro ni takene mar timo achiel ariyo adek bedo mayot to ka in ga account moinga par VOJ to mokwongo gima nyaka ipenjre ni to account apar gi itimo nade ang'o miyo nyaka ibed mana kodgi apar inyalo wacho ni county lach departments ng'eny to kata ka bed ni departments ng'eny to account mohingo 100 idwa timo nade mibadhi betie sama department ka department otimo ang'o mi account mare nikech kata ka koro in governor tipenjo nodiochieng' ma kawuono achoko pesa di to in ga account 230 ma pesa onego bed ni donje ibro ng'e nade na account mane ma pesa donje ten pesa mo
Gima Nancy Galungu wacho ni e shida mang'eny ma counties wanego temo miyo yot chamo county. It is by design. It is by design. Ok they need it. Tibro yudo kamoko en ni sirikal modonjo manyien bende yao mage. Nikech Nancy Gadhungo ywak ni kuonde moko yudo ni sama pesa osedonjo machulo supplier, account no inactive. Bang' dweche adek en inactive. Ka pesa biro to inactive. To bank charges geregi to nitie. Pes jopiny. Emomiyo VOJ chik nitiere ma prescribe ni counties onego obed gadiwa accounts mage. Ni neno ka governor ma Bungoma nokete tago maliet mane weche account. To no konyal duoko nikech obende moko nokia. Iyudo ka dispensary moro nitiere koro gweng'. To le dispensary no niga account. Aselimi dala. Iselima dala. Ingego bei dispensary. Ng'ata mabire go bei dispensary kacha. Pesa mane modwa chulo e account mar go bei dispensary. Kaponi go bei dispensary nitie. Dakane onge. Koro go bei dispensary dwara account motimo nade. To nitiere bondo maeno hospital maduong' ma coordinate osiptendegi. Maka nitiere requisition ma wuok go bei dispensary. To the bondo. To ka en pesa monego tigo to can be dispensed from account ma bondo. So account mang'eny gi VOJ, the long short of it en ni mago ema nyayo mibadhi e county. Mago emi kwalo godo county. Nikech moko nigi nyinge machalre. To nikech gin gi nyinge machalre koro pesa wuok e sirikal mamalo to dhi e nying kara nying modhieno ok en ma official mar county cha en nying mochake. Tangi poge titimo kode ohala to ka pesa oseduogo to akawo nyinyo te kwaduoko ne county pesa ne eka account ma county cha de bedo active after 3 months nikech pesa manyo orcha watimo godo ohala. Supply moro no chiek kamoro nyaka wateri. Pes county ni emwatiyogo. Kose chulwa te kwaduoko ne county pesa ne tido ka account no bedo active to wan wadonge profit wa itiyo gi pes jopiny marach. So onego bed chik miluwo ma prescribe ni counties niga accounts adiwa eka bro bedo mayot. Sani sirikal kano chakore to nwadwa goe koko. To an kipenja tapani en achiel kuom yore maber mar ng'iyo ni to sirikal loso pesa di. Nitiere traceability ga accountability. Gir mar chudo e citizen. Wanyalo sani yude record makoni department makama nyoyudo pesa machalo kama nikech kwa dhie records mag e-citizen to aneno machachoncha ichulo pesa NHIF to pesa dino ok reflected VOJ. Nyaka ng'imanya ng'ato ka NHIF kanyo mang'ini account ni malodni to pesa tichulo gi M-Pesa kichukone ni chulo. Idhi manyo passport ka passport ni itugo goda tuga pesa tisechulo nikech ok nyal neno pesa kuma ni chule. So limited accounts account matin ber miyo county ng'eni en gi pesa di. Ng'ato nyo tang'ona group moro antiere ni governor mama chaku mama Kueni Mutula Kilonzo Junior oloso app more simuka ma ong'e godo ni department ka department mare mar county in a day pesa di modonje mong'e ni in a day wan kaka county wachoko pesa makama. Nikech gi track gi real time gin ga accounts ma limited to kakoro in ga accounts 230 tami kata donge momiyo yot chamo kari gin governors no bedo gi tabu ahinya duoko penjogi nikech gin bende gi kia moko. Auditor General ng'eyo nikech samotimo audit to penjogi to neno receipt to neno bank transactions to penjo. Governor kia en ang'o bedo updated. So governors wa nyaka dog chien magi penjo matek magi gol order magi wach ni oyo mondo wang'i kaka revenue wachalo
to bende mondo wang'e ni revenue ma wan godo gi wadispense nade mar konyo jopiny. Accounts go nyaka dog piny mondo wang'e ni pesa di modonjo in a day, mondo wang'e ni pesa di motiyo in a day. Makes it very easy. Erokamano. Yarawila. VOJ ing'e ni nitie gima paro ni ok wanyis jo counties. Nitie account miluongo ni County Revenue Fund. County Revenue Fund ni ema pesa shareable revenue donje. Miyudo ka counties koseyudo pesa e division of revenue. To sani gidhi kadho chik miluongo ni County Allocation of Revenue KARA. To bang' KARA no nitiere iluongo ni cash disbursement schedule. Ma treasury koro kelo to senators puodho. Koro cash disbursement schedule ni golo omenda michiwo dwe ka dwe madhi e counties. Ma idhi ang'owa e County Revenue Fund. County Revenue Fund ni okitim godo any revenue expenditure at source. Manyiso ni pesa mi generate modonja account ni okinyal tim ang'owa, okinyal spend. Koro mondo counties ong'e kaka nyalo navigate ma gidhi giyawo accounts mang'eny ma pesa donje koka gikete County Revenue Fund ni, nikech County Revenue Fund ni ka higa dhi rumo to pesa manitiere dok back to the exchequer for reallocation. Koro yudo ka banks moko gi kantiere to yot negi mondo me gitim ang'owa expenditure gi spend at source. Mar ariyo, iyudo ka banks gin accounts mantiere mang'eny gi iyudo ka tinde governors nyiso niya ni wan on source revenue waris pesa mang'eny kabisa. Nyocha ncha neno ka Kiambu pakre kaka gigoyo mokalo bilion Murang'a ndiko Homa Bay. Koro gitimo mano nikech koro gidhie accounts mang'eny manitiere gi mondo giwache ni mae pesa mwatimo ang'o generate on the side. Ting'eni shida gite owuoke third basic shareable revenue formula. Mano ket chamani wacho ni kitwatimo incentive ne counties mondo mi counties focus on source revenue. Nikech nochopo kama counties ne rely on mana pesa mar exchequer cha ma sirikal cha mang'eny ne dhie recurrent mondo gitigo. Koro mondo mi counties incentives achiel kuom parameters manoketi nen mar incentives no mondo mi odhir counties o generate pesa gi. But koro generation no bochako yawo kendo dhot machielo mar mibadhi. Ma koro yudo ka ng'ato wacho ni wan watemo make sure ni on source revenue ni wakelo nu mondo ne ni county tiyo matek. To mane manine ka kata sani king'iyo finance law mawuok e counties tingi Finance Act mar national government ibro yudo kantie clash double taxation mang'eny manitiere nikech ng'ato ok ng'e ni chik maduong' cha en ang'o gi mar counties ni wang'adang'o tek ni ginyalo generate pesa. Emomiyo yudo ka mtoka mowuok ma transport goods moa Nairobi ko kadho Nakuru to chulo tax Nakuru, kodonjo Bomet ochulo Bomet, kodonjo Kericho ochulo Kericho, kodonjo Kisumu. Koro ng'ato penjre niya, why will I do business cross gine manyiso ni wuoyo manitiere cha onge nikech county ka county dwa loso pesa ne. Kore momineno ka accounts miyawo mang'eny gi is a way maginyiso godo ni we are generating money. Iyudo kata sani tinde gweng'u kidwa gedo bing'e ni sani chulo gine mar gedo inspection kendi gibiro ging'iyo and magi gik monego beni Senate koro donjo to make sure ni gi harmonize double taxations matimre gi nikech magi open holes ma counties koro loso go pesa. Minjo ka governor nyisi niya an county na watiyo matek kabisa ma on source revenue koket nitie chieng' manyicho go list no mane winjo ka governors pakore kaka on source revenue gin malo kabisa gitiyo matek lakini ja piny monego nikech devolution ang'o mebio devolution nobiro to empower ja piny. Koro ka ja piny mane piny ni maybe tax manchigo ko uso omena kata reche ndara en 1,000 kata 2,000 sani koro chulo 10,000 to 10,000 no to gik mo uso go tok chop pesa no.
koro igole tich kosikete tich nikech jogi to ng'iyo kaka timo to japiny be jo revenue go ong'ere maber ma en ben mana gi buk kaka ne owacho mar obila cha gimbe gin mana gi buk ma kochiew gokinyi to ng'eyo to kawuono achoko marom nade chiro kawuono atimo marom nade koro kae be ntiere mare mar mfuko Nairobi County kaka idhiye mondo iyud daily collection mana mar parking kende en pesa mang'eny malich lakini mabedo declared nikech nitie ndalo mane senator wacho ni kod tin ahinya to dhi gimoro $12,000,000 to ibro yudo ka declaration ok chop kata $5,000,000 manyiso ni modong' ni en mfuko ng'ato nikech nyisa ni town ka in kichopo ibo nyisi ni parking 200 idonjo kanyo ichulo 200 no for 30 minutes iwuok ng'ama chielo chako biro donjo kanyo chulo kendo in a day ibro yudo ka mtokni 10 ochunge gina parking lakini declaration 10 ma mtokni 2 kata mtokni 3 kokama to mtoka chia koro yudo magi mombine no ka accounts gi ng'eny nikech accounts gi ema koro konyo ji mane makoro yudo ka kata county bido ka ng'ato koro nitie kaka loso lwete miyudo ka no donje county kawuono kiny kiromo kode tipenjo ni to to kara county nyiemo ni to ere kaka koro ne gikelo mi auditor general reporter ila gi submitting auditing process ingeni in gibedo thuolo enough mar miyogi ingeni in kojuogi ibro dwaro ni ichul mondo ingeni to pesa ni chulo kanye edho mi receipt ko kamano to mi code number mi chude ko kamano to mi account mi chude koro in ibro chulo kanyo koro paper trail no ema nyiso ga auditor nikech auditor koro luwo paper trail no kanye miyudo ka koro figures gi wuoke miyudo ka you cannot reconcile gi gima koro wuoke county imi aparo school moro ma bende nigi account mang'eny michulo school fees mag bengi maromo na 10 na penjo no to pok omiya duoko nyaka wuono governor gini kare beto gajore gik magajore kendo matuomore ingene Victor sama Nyarawila gi jay loso to gimoro bire pacha tapenjora ni ineno kaka jay obetni jay ni ing'e maber kawuono kobire studio kaka to amua no wuotho to long morwake ni nigo fuku chakre pinku kibire chonge nti ofuku kobiro ka en go fuku nigo fuku kamora mora mano kujei bonyo kae to nyaka koti neni bendo fuku ineno fuku no en gi moro kato dende ni teo timatimo fuku makore en fuku onyalo chalo nade onyalo mako den ma ok en jei bonyo kata mana in kata mana Nyarawila lawe ni kakoro nigo fuku kamora mora nyaka ng'ie kunigo fuku dango chal nade to wacho ni pesa ma en godo to noromo mano fuka achiel ni moko gi owilo change matindo tindo oketo moko so nyake wuoche mano jakuo wach no watieko mano en jakuo ka pesa tin mamichul nyamrerwa onge kunde moko sani dweche 5 poko chul nyamrerwa kunde moko nyathi osechako wuotho to nyamrerwa poko chulo nyathi osechako dhi skul monego nyamrero tamre ni nyathini in ng'eni dhi skul to to minuni gi gopa poko chul ka pesa tin ma chul jotije onge to miyawo godo account gi tiyawo nade to procedure mane miluwo ka pod ok oyaw account minutes mage nikech account moro amora ka pod ok oyaw onego bed nitiere minutes ma wacho ni J gi Nyarawila gi VOJ ema dhi bedo signatory e account ni cabinet meeting mane manyocha ne obetie mar governors gi joge mung'eyo godo tiende ni governors are not in charge to ka gin in charge magi proxy magi onge explanation ma ng'ata ng'ata e bochieng ka inyalo chiwo ni county achiel nyalo bedo ga accounts 230 to pod ng'ato moro wang'e nyisi ni gigi magi timo Victor mano onge mogike wi wach no nikech sa Victor nyocha waneno ka jotelo ahinya makaluo osiko ni Ruto jakuo William Ruto jakuo ng'ata ni jakuo William Ruto ni okelo e-Citizen owacho ni pesa te ma koro wuogi kata ka kwale we akwale ko wuok kamoro achiel mabeto bire kochwe magi e gin wuok oken gi matindo tindo role mar senators en ang'o
nwayudo ka senators gi kare giber malich sama to koyier gi gibedo governors to koro gin e jokuoye maloyo. Waneno gino timore Nairobi ka, waneno weche gi wuok king'iyo ginena governor ma Migori ne senator, governor ma Siaya ne senator, governor ma Nairobi ne senator, yes, Kisumu ne senator, to gik mane gikwero ema gitimo. yes, Makueni ne senator. Gik mane gikwero mineno ka sechego ne giyie gola dhong'. Kare sama gigola dhong' ni to ging'iyo kuma rode nitiere ma gigo kwan ka gidonjie. Mae nyisi ni kare jogi ng'eyo. To mogik role mar county assemblies en ang'o Victor? Machuno ni auditor general ema nyaka dhi fweny gigi. To county MCS gi nekech one of their role en oversight. Primary oversight. Primary oversight. Magine monego bene gisefwenyo gigi. To nekech uring choge e dhogi. Nekech ogo dhogi bor. Gin koro ginena nena gintie. Lakini okinya wacho ni ntiere nikech sani ni neno Senate no separate. Account mar county assembly opogre gi mar executive. Kano ochako ne en achiel magiwacho mabe ni mane governors tiyo godo mar control MCS. Modhi momigi budget gi matinde ka gibiro to gimbe gijitetea budget gi. Gini county assembly service board. Mabende speaker nie kanyo, leadership mar bunge mar assembly tie kanyo. Accounts gi pesa ni biro mok ni gidhi e treasury account mar executive. Koro ka gin gi pesa gi magi loso budget gi kendgi. Ang'o momiyo oversight ok ginyati. Because Senate is secondary oversight. Ang'o momiyo audits bire e Senate to ko winje national county assembly ka gichakre kuchocho. Rem nitiere jomadongo sa ong'adwa ka endi dakika par tok sa 4 mar okinyi makawuono. Senior wach mari mogik. Erokamano, an we agone erokamano nitie ji ariyo maneno chenro ni sani. Achiel kuom gen wuod omera iluongo ni Leon Oluoch. Ka en Barupuk. Kona neno chenro kendo mor gi gima watimo. Mar ariyo iluongo ni Nyabondo. Endo siepna. Wasomo kode Bondo Primary. Kona neno chenro kabisa. Wagone gi erokamano. VOJ mara mogik en chama mar ODM. Kanye gin kango ka Jaramogi ka jaduong'. Nya neno ka jakom mar party kwayo ji ni kik gilosi e wach party leader margi. Pod gin gi party leader kendo ken mbaka mariek. Ochalo ng'ama dwa tamo ji go mbaka. Party mar ODM nyaka koro go mbaka. Wabro miyo gi wisdom ni en gima nyaka gigoe mbaka kaka party. Wach gi mar party leader mabro kao kar Raila Amolo Odinga. Ndalo tin manyaka gigoe mbaka. Kech ka EU chochwore to nyaka ngimani party leader. Gigoe mbaka no gimi ji thuolo. Gimi ji thuolo jogoe mbaka. Kamano. Erokamano. Governor. Victor, kineno kotamo ng'ama nigi lake to in rafuki kihedhiria. Mahanya koso. Amboka. Atieko waji. Nyarawila. Je ambado wacho ntie wana ma otedo sakwa bondo. Luongo ni Peris Oyeko. Luongre ga ni nyathi sikul. Onyisa ga ni nyathi sajini. Nyar sajini. Nyar sajini. Suko nyisa ni nyathina awinjo wera mogi kabisa mamos na uru jo panel 10. Nyisgi uru ni nyathi sikul. Winjo ke. Opakre ni nyathi sikul. Career student. Career student. Erokamano ahinya nyakwara Mukajwang'. Mane mokelo e giko mar chenro ma kaka wanene tarik 9 dwe mar 9 higani. Kendo chenro mar mbakoromo ikore mar biro nimba bang' kinde manok ende Ramogi TV. Wamora ahinya ni bedo kodwa chakre sa 2 ka wantie kod geno ni wantie weche ma bende wawacho kodi kama bende biro kene gerruok kendo biro konyo ngimani in iwuon. Kata kamano twak pod dhi nyime e social media handles mekwa X, Instagram, Facebook kete mane Ramogi TV kinde ka kinde. Riti makawuono nyinga en Otieno Maka Juma nyaka juma nyien ka Jehova Nyasaye kendo miwa thuolo. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai.
vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwong ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. On today's episode of Champions of Change, we visit Jijenge makers as they show us how they collect, sort, and turn this waste into construction material. So we make building products made out of recycled plastic. For the plastics, we use HDP plastic, LDP plastic. So you have to be specific. Yes, there are specific plastics that we use. These are the heavy plastics. Okay. Not like the PET plastics that are like the bottled water, that are PET. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki Aviator, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, nitalipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father.
Nyakwara Mugiajuang machiegni e twak maro e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono. Mbaka modwa goyo Nyakwara Mugiajuang okinyi makawuono otudore kod ritruok kinde masiche mag macha. E kinde mokalo chien ahinya to e giko juma mokalo mano chieng' otieno ma piny norugodo chieng' tich abich noneno ka masira mar mach nomuoch e skund primary mano ma Hillside Ndarasha mayudore e kaunti ma Nyeri. Bang' mano bende waneno ka masira machielo mar mach omuoch e skund Nyeri mano ma Isiolo. Kata kamano penjo en ni jopuonjre onego beni ritore e yo machalo nade e kinde mag masiche mag mach. Bende nitiere kit tiegruok moro monego beni ichiwo ne ji dute pacho kae mar mondo mi e kinde ma masira mar mach omuoch kamoro amora obede skul kama ipuonje obede odi kama idake kata e kari mar tich mar mondo mi ing'e kaka inyalo ritori e yo makare mar mondo mi e kinde ma nitiere masira moro amora mar mach to kik wane ka nitiere ng'at moro amora mayudo hinyruok kaluwore kod masira makamano kata ng'ama wito ngimane kaluwore kod masira mar macha. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod wendo ma en jalony kuom weche mag ritruok e kinde mag masira kata occupational health and safety consultant mano Makaria Sorwa. Wadwa goyo kode mbaka mar mondo mi wagone mbaka ni e kinde ma masira mar mach omuoch. Ang'o ma ng'ato onego bed ni timo to ang'o ma ng'ato ok onego bed ni timo mar mondo mi wane ni wareso ngima ahinya to e kinde manitiere masira mar mach nikech wang'eyo ni kinde mang'eny masira mar mach en masira mabiro apoya nono maonge ng'ata mopango kendo nyalo kelo ne ng'ato buok ma ng'ato nyalo bedo kokia kata notim ang'o mar mondo mi ores ngimane. Oyawre Makaria zichiwo nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak. Maber. Nyakwara Mugiajuang in bende mana kaka ineno mane wendo mantiere godo kamoro amora mitudri kodwa inyalo chwalonwa ote paro penjo moro amora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono moriwo nyaka namba wa mar ote machuok 236000. Makaria sko chako twak mar okinyi makawuono ang'eni in bende ni chiwinjo masira mayando timore mano e skunda primary mano ma Hillside Ndarasha mayudore kaunti ma Nyeri. Jopuonjre nyaka sani moseyangi nowito ngimagi gin 21 mapok ong'e kuma gintiere gin 46. Gino ma wanyalo wacho ni nyalo mako chunya ahinya kata kamano penjo maduong' en ni kinde ma masira mar mach omuoch ng'ato onego bed ni timo ang'o kaluwore ni wang'eyo ni magi ne gin nyithindo matindo ma wanyalo wacho gi dhongere ni seche moko ne gin helpless gikiata gima ginyalo timo. Erokamano Joyce, iwacho ni ka mach owuok to onego bed ni watimo ang'o. Adwa ni mondo kapok waloso gima watimo wakuongo wang'e ni mach en ang'o. To mach en gima biro kaluwore gi housekeeping to obiro nikech gik moko adek. Mach anyalo ng'iso oganda luo ni mach yudore nikech oxygen, mach yudore nikech gik makelo iluongo ni fuel to gi gima moko majno. Koro mondo mi wang'e e skundewa gi kaka timore onego bed ni nitiere gimiluongo ni safety rules moketi kendo aparo ni government kata piny owacho nigi standards monego bed ni kigero school to nitie gik monego bed ni ng'iyo. Koro gigo koseng'i to gi puonjruok miluongo ni training. Onego bed ni opuonj nyithindo to onego bed ni opuonj kendo jopuonj modak gi nyithinde kuonde ma gintiere. To muhimu sana mipenja ni kama chuok titimo ang'o. To kata kapok idhie gima ng'ato onego tim safety rules gimiwacho ni onego bed ni itimo nitiere skunde itiego jopuonjre itiego nyaka jopuonje onego bed ni timo gi sadi koso onego bed ni timo gi bang' thuolo maromo nadi skul mar mondo mi nyithindo gi kata jopuonje bed kod ng'eyo ni masira mabiro apoya kojukowa to magi actions mwaka wachiel ariyo adek. Erokamano adwa na kaw ng'iso oganda lu step by step gima onego bed ni timo. Nitiere gimiluongo ni safety survey kata safety risk assessment. Risk assessment itimo sama igero school ma jolony iluongo jolony kaka koro wan safety consultant dhi to ng'isogi ni kidwa gero iluongo nade mabweni kose boarding kar nindo magi space monego we distance maromo kama to gik monego bed kimiluongo ni storage kaka nyithindo keto gigegi sama gine school. Kosetim that risk assessment wabiro ng'eyo ni risk ni magi mae wamiyo priority. Koro muhimu kabisa madwa ng'iso oganda luo ni training ni itime yearly. Ipenja ni okang' maromo nade. Every year nyaka bed gimiluongo ni risk assessment kata risk survey miluongo ni fire audit.
Koro audit ni watime wang'iyo ni to skundi nogere ka magi rules mane waketo. Be ji luwo rules gi. To trainings ma onego bed ni itimo ne jopuonjre kata jopuonj ma odak gi nyithindo be osetimnegi kendo. Nitie gima iluongo ni refresher training kuom fire management kata fire safety monego bed ni itimoga yearly. Aya, ka wadhi mbele, ipenja gima onego bed ni itimo ka mach owuok. Mach iluongo ni high risk, chalo gi kawa compare gi ringo gi mtoka to gi ringo gi ndege. Gima nigi high risk en gima ketho mwandu kendo kelo lal mar ngima dhano. To kwa seng'e ni gini en gima ketho mwandu gi lal mar ngima dhano, waketo gima iluongo ni mitigation measures mamalo kabisa. Inyalo yudo ni kuonde mang'eny oket mitigation mar mach mamalo, to mach kawo kata higni 5 kapok omuoch, nikech kopo ni omuoch to biro kethore. Koro mano gima onego bed ni itimo, to mitigation gi kaka nawacho onego bed ni nitiere fire extinguishers gi training moket kanyo. To jopuonjre gi nitiere among jopuonj to gi nyithindo nitiere joma responsible ma iluongo ni evacuation plan. Koro gima notimore Nyeri ne en gima rach nikech ne luwore ni onge puonj moro amora mane nitiere. Kopo ni mach wuok nowuok nang'o, wawacho ni root cause analysis. Dongo onego bed ni wang'e gimomiyo majno nowuok, mabe kata sirikal pod temo penjo ni nowuok nang'o. Anyalo wacho gi pacha to gi lony ma an go, majno nowuok nikech storage to gi gima iluongo ni housekeeping. Ka ji odak kama ji odiny, to nitiere classes mag mach. Nitiere mach mar class A, ma en mach manyalo bedo boxes, lewni, mano mach manyalo wang'o ji. Nitiere mach mar class B, ma en flammable liquids, machalo kaka mafuta mar taya gi giko. To nitiere class mar class C, ma en gik manyalo muoch. To gi class machalo kaka gige weyni mag stima be nyalo kelo mach. Koro ineno ka housekeeping, ka wacha housekeeping kata ot kama ji nitiere, kaka weyni oringo, ineno socket ka ji okete gik mang'eny, mago nyalo muocho mach. To kata kiketo koro wach ni lewni, ikawo mafuta idhi kete kama lewni ng'eny kata boxes ng'eny, ka liet ng'eny, mach nyalo muoch. Koro kwa seng'eyo classes mag mach go, wang'eyo kaka majni wuok to wazime gang'o. Kata iluongo nang'o gi dholuo, to put the fire off. Ang'o monego bed ni watiyogo. Nikech kitede e jikon, tiolo mafuta, to mach wuok, tikawo pi ole. Mani inyayo mach, koko dhi muoch. To mano timore nikech ng'ato onge ang'owa? Lony. Koro lony ne modwa ni wapuonj ji, kata e udi iluongo ni house managers, wachak puonjo ji ng'ato ng'e ni majni en type mane, kata class mane, to watimo nang'o. Komuoch to wapoesha nade. Nikech inyalo kawo mach mowuok e waya mar stima, tikawo pi tichak iole. Ko ka mach dwa muoch odni ma ji dwa electrocution dwa timore odni. Nikech ang'eyo ni mano e gima joma thoth jatemo timo. Kabisa. Ka mach omuoch to ng'ato pache nitiere ga mane pi monego bed nokawo to ole. Kata kamano, steps mage ma ng'ato onego bed ni kawo e kinde ma o notice mokwongo ni mach omuoch kacha. Ang'o monego bed ni timo? To mana kaka itiyo kod ranyisi, ni seche moko ng'ato ne tede jikon. Te kinde motede jikon kacha to koseolo mo to mach omuoch to kawo pi osimo. Mano ming'e ni koka dhi nyayo kata dhi miyo majno bebni ahinya. Step mane mokwongo ma ng'ato onego bed ni kawo ka mach omuoch, obed kuonde ma nyithindo ninde, kata ot kama ng'ato dake, kata kuondewa mag tich. Erokamano, mach kowuok, to gima kwongo en go koko. Ng'ata ma ka mach wuok nyaka go koko matek ni fire. Mano ng'iso ni luongo ji, create attention. To kisetimo kamano, tichako wuoth gi kama chiegni miwuok go miluongo ni exit, the nearest exit. Mano mach ma pod tin. To ka mach osegik malo, nikech gima nego ga joken kata majno en iro cha. Iluongo ni ng'ato thung' ma koro mach biro mana wang'i kanisetho. Nikech gima tek e ngima dhano en yweyo. Ka yweyo ni osebedo compromise, to kendo koro onge gima inyalo timo. Koro wawacho ni ka mach owuok, ti ikulori piny. Iluongo ni you scroll, kiwuok e room moro amora mach nitie. To kata kamano, sami wuok no dhoudi miwuok kiloro dhot moro amora, nikech nang'isi ni mach en gik moko adek. Oxygen, muya mwa yweni, ema nyayo mach. Koro kinyalo loro dhoudi go mondo kik majni yud kaka dhi mbele, tinyalo konyo. Koro number 1, igo koko, iluongo fire. Number 2, the nearest exit. Kik idog ni kia wiyi wil gi gimoro e ot, kata
Iparo mwandu ni moro ne dhi reso. Mwandu ibiro loso mbele. To gima lit ne ji manyiso ji ni mach kosebedo koro mang'eny kata nyathini mana nie ot. Dhi adhiya nikech okwadwa wito ji ariyo. En wach matek ahinya ni ka mach osegik nitie stage ma kosegik kidok ni dhi rescue ng'ato timbe kendo idhi inyori. Koro mane gimitimo. Aya nitiere mach monego bed ni inyalo zimo kata mach minyalo put off. En mach ma pod tin ma koka chakore. Kata mana city council kata mana government nitiere mach ma kosegik to wawe wang to aluora mar area ne mwakweyo nikech nitie mach ma koro ok nyal dwok chien. Koro gimitimo mach ma koka chakore kan nitiere fire extinguisher inyalo tiyogo to mana king'eyo classes mana ng'isi cha nikech kikawo pi iole mach mar stima idhi moke. Koro nyaka ibed gi lony no ni mach ni en mach mowuok kanye ka en boxes kata ne en lewni ma nyalo zimo gi pi donge to ka en mach mar stima kata kaka koro mar tedo mang'isi cha nitiere gimiluongo ni suffocation nitiere fire blankets minyalo kawo kata mana blanket ma odi to dwaro courage. Number 1 kidwaro bedo ng'ama konyo ji e wach mach nyaka ibed gi iluongo nang'o jachir. Panic kibedo gi panic to irumo. Koro ikawo ongedno idok piny kane itedo malo kama tik ikava go iluongo nang'o pan ni mitedeno mitwe kabisa mondo suffocate that oxygen kik bedi. Mano namba 1. To mach moro ni nitiere kaka jomoko tiyo gi isenano sand kata powder. Koro kiseng'eyo classes wan gi different types mag fire extinguisher. Mantiere class B iluongo ni mar powder. En onyalo zimo mach mang'eny mar pi onyalo zimo mar stima kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kata kamano. To wang'eyo ni weche makamagi wuok ga kalure ni kinde ma masira mar mach owuok tiyudo ni exit. Seche moko iyudo ni ng'ato yes eno osewinjo fire to wacho ni owuogo koringi. Teringo kanyo ema ji nyonorega gino miluongo kanyo kod dongere ni stampede. To kendo ng'ato koselwa seche moko teko mar chung ema onge. Koro mana kaka iwacho ni mano nyalo kelo suffocation. Ere kaka ji onego avoid mano? Nikech adiera kiwinjo ni mach omuoch. To gino ma kila ng'ato bo bedo e pache, kila ng'ato bo manyo exit. To seche moko en narrow exit. Ji otim nang'o? Adwa ng'iso ganda luon ni gima kata piny owacho gima onego gitim sama igero school nang'isi ni luongo wajo safety console ma be gise neglect for long. Koro wadwa ni wadonje gimiluongo ni safety by design. Kapok igero skundi moro kata odi moro luonge makarias odhi ong'isi ni ma for safety tim kama. Dirishni monego bed ni bedo ga en mane to onego bed ni giyawore ka gidhi oko especially ka boarding school mag nyithindo. Dhoudi gi drisni mantiere onego bed ni yawore ka dhi oko kaeto wa avoid keto grills. Ineno chumbe moketi ka ang'e ni security mar nyithindo ber lakini security onego waketi alwora mar school intruders kik donje but kodhi kama nyithindo ninde to drisni keto malach to yawore ka dhi oko. Koro mondo avoid that stampede mako poni ng'ato shout fire to nitiere exits mang'eny. Koro wa encourage dirisha madongo gi dhoudi madhi adek. Koro ji nyalo ringo towards different doors. Nikech you realize ni kata chon kana dongo 98 Chianguli no wang' ma kidhi neno kaka wili mag ji nobiure dhot kama nyithindo nodhi obede na lit mokalo. To piny owacho pod ok yud puonj kuom gik mosekalo. To bende iwacho ni nitiere trainings ma onego bed ni ji timo. Gin trainings kaka mage ma seche moko inyalo miji obed ji nyithindo mantiere school obed kata the general public kotudore kod gigi mag mach nikech kiwacho ni ka mach owuok to seche moko en mach man matin no kaka ikulori kasti manyo exit jomoko kia weche trainings maka magi gin ang'o kendo magi entail ma ji onego bed godo kata onego ng'egi sana. Training monego bed ni watimo ng'eny to koro abiro generalize ni occupational health and safety training mang'iso ni kuonde ma ji odake kuonde ma ji tiye nitiere gimiluongo ni committee mochung' ne weche mag arita to gi ngima dhano kama ji tiye. Nitiere safety committee training mwatake gi through extensive training machalo kaka basic fire kata fire management, first aid to gi manual handling, storage gik minena ng'isi kaka kiketo store kata kedala ni migere store ti ikia kaka inyalo keto gigeni kikawo rangi miwiro go odi odong' tidhi kete store box mag simiti modong' idhi kete store to piny liet to koro ji tinde kawo ga container to giketo. Sama iketo kanyono sama piny liet cha kama ne kane rangini cha omedo kuot thina mirugo rangi cha bo iketo kamoro achiel ibiro yudo ka gino muoch to kelang'o
kelo mach. Koro mago te what trainings go nitie miluongo ni housekeeping training. To moloyo training mang'isi mag basic fire nyaka bed nitie fire marshals. E kambi mora mora, e dala mora mora, onego bed nitie ja first aid mobedo trained mokalo penj. Kambi mora mora onego bed nitie fire marshals ma ung'e ni ground floor ng'ane nitie, third floor ng'ane nitie. Kama chuwuok en responsibility margi mar timo gimiluongo ni evacuation plan. To evacuation plan kaneno kata joma people living with disability. Kama chuok do ng'eno jogo gidhinyore mokwongo. Koro jogo nitie kaka wacho go ni jogo iketo e ground floor gi ramps. Kama chuok gine mikwongo gibedo evacuated. Training machalo kaka fire alarm system. Kama kidiyo to kelo iluongo nango warning people on matters fire. Yes. Ano kodongi dakariyo ka itwa dhie yueyo marwa mokwongo kata kamano. Onego beni nikech kata kwa tiyo kod ranyisi mano masira mayando much mane skund primary ma Hillside and Arusha. Yudo ni iliekore ni mach makamano no chako sabich mano mar otieno to jo fire mane ntiere machiegni kanyo no biro to nyalo bedo ni kalure nen mach maduong no bembo gi nok ginyal simo. Koro gikwayo kony kowuok kuom jowetegi. Kowuok sabich mano mar otieno fire engine moro no chopo saa 9 mano ma kapiny dhiru. Response onego beda machuok maromo nade kata thuolo mane monego bed ni ikawo mar mondo mi ka mach omuoch to jo firefighters onego gichop kanyo kaber to bang' seche adi mar mondo mi okonye reso ngima okonye reso nyaka mwandu. Ipenjo swali maber kendo matek ni onego bed ni gichopo dakika adi. Anyalo nyiso onego bed ni gichopo sano. Mane dwoko manyalo keto kaka developed countries. Idi adiani to gisechopo. But ing'eyo ni onge ningetich. But ing'eyo ni logistics tek. Kaeto koro nikech gimoro adwa wacho ka. Ni arita mar mach onego bed malo kabisa e piny moro amora. Adwa chiwo example kaka airport. Kama chuwuok airport wadhi koso gik mang'eny sana. Koro ei county ka county onego bed response time bedo machuok. To ok nyal timore kamano nikech ji odhi mo relax nikech mach ok en gima wuok pile pile. Akeni iwinja kanyo. Mach en gima iketo fire extinguisher nyalo kata tiko higni 5 kapok otiyo. Koro ji wacho ni amagi gik maonge. To chieng' ma mach owuok eka ji biro ng'eyo ni gino onego bed ni wang'iyoga effectiveness mare. Koro atemo encourage ni county ka county obed gi fire obed gi safety department ma respond alwora mare. Kendo gima ne jonyeri otimo ne gitimo marach nikech ne muda no ng'eny. Yes. Adwa ni wakao yueyo marwa mokwongo nyakwara Mugia Jwang'e twak marwa mar chenro mar mbaka oromo kiny makawuono wamodho pi matin aduoga abo bedo kasomo moko kuom ote ma bende uchwalonwa kik idhi mabor. Tuambie kwa majina unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza. Pale jobe? So pia mamode wengine ni mapilot huko? 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulie. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote.
Jipange na Viusasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Viusasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na Viusasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Machiegni kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbako romo kaponi kitudri kodwa gi sani. Antiere kae kod wendo mano Makaria Zorwa, jalonya kuom weche mag ritruok kinde masiche kata occupational health and safety consultant gi dho ngere. Watu wako tudore kod ritruok ka kinde masiche mag mach kata kinde masira mar mach. Medchwelo ote paro penjo mora mora bobedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak marwa. Kodhi mbele Makaria zi wacho kanyo ni fire extinguishers. En achiel kuom gigo ma iwacho ni ber ka wabedo godo. To kinde mang'eny mana kaka iwacho ni nyalo bedo kod fire extinguisher to kaw kata thuolo mang'eny kapok itiyo kode. Itiyo kod ranyisi ni kata higni 5 kapok itiyo kode. Kata kamano nego be ni cheko gi bang' thuolo maromo nade, nikech mana kaka iwacho ni mach komuoch to koro en gino matek, en language machielo ma koro wawacho. Koro gima timore, fire extinguishers nego be ni cheko every 6 months. Nikech gen mtungi man gi pressure. Samoro mach owuok to koro idwa kawo mondo itigo iyudo ka pressure chorumo. Koro mano be puonj monego be ni miyo ogendini marito nyithindo e skul kata nyithindo kendgi. Number 2, kama ikete fire extinguisher ni onego be ni okete kama kidhi kawe kata kama mach owuok okawi muda. Idwa turo dhote kidhi kawo, jomoko kete mogo nyaka kiful. Koro essence mare onge. Koro dwa ni kete kama en level ma ng'ata nyalo pudho mondo otigo. To gima timore sana e public kata kaka koro watiyo gi example nyithindo mane ntiere e ndarasha. Na wacho ni safety by design kenda kanye madwa ni ji ong'e kabisa. Onego be ni ntiere around kama ji odake nitiere kata fire sprinklers kata heat detectors ma kama chowuok ka onge ng'ama ni around manyalo konyo to gidhi on kendgi. Mano ntiere lony masani. Ka heat osebede room to sensor changiso ni koro ka wang'. To gigo kata smoke detector. Kata smoke detector gigo release koro gichako gikwe majno. To ntiere moro matindo biro maber be. Koro mana ng'isi ni ntiere classes mar pi mar poda. Gichalo fireballs. Iluongi ni fireballs. Koro e skunde gite ka ginyalo install e dom ka dom nitiere giketo moro ka moro. Koro kama chuwuok to gilipuka ka ng'ama olipua bom, lakini poda no dhi makwe majni. Magi gik monego be ni sani koro piny owacho to gi jogo magero udi ong'i. To adira gigo be nitiere mana kaka iwacho ni ging'e. Bende gintiere skundewa, nikech mana kaka bende wachako ni wacho ni kata kit kaka onego bed ni igero skunde kaachiel kod kuonde mag nindo. Onego bed ni igero gi e kiwango moro ma kata gimoro ko omuch. To nyithindo nyalo ng'iyo kaka ginyalo ringo oko mapiyo. To mago kwasebedo kwaneno. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ng'ama ninde tich. Ng'ama ninde tich en oganda miluongo ni jo Kenya. Nikech kata ka piny owacho ok nyal timonwa gimoro amora. Oganda mag jo Kenya nigi gimiluongo ni negligence kata culture marach mar safety. Nikech iyudo kata kidwa ng'e ni culture marach mar safety nitie. Joma tiyo gi public means oseidho mtoka molos kom ma ok nyal kata soe tiendi. Nyiso ni ng'ano okia ni dhano onego bed ni bede mtoka no donge. To kata udi mwadake gi ji oketo stairs matin ma kata ji 3 ok nyal kale. Mano nyiso ni jogo onge gimiluongo ni safety culture. Koro mowacho ni from engineers, civil engineers magero kuondogo gi budget ng'ama kidwa gero kari, luong safety consultant, luong mechanical engineer mochung' ne fire mondo advise kik igera boarding kata odi moki luongo jogi. Nikech iwacho ni
masira kendaki ikia no biro wuok sadi koro watema tema gengo chieng moro ko wuok tibed ka in safe. Yes. Wasoma ne ote moro kae mano mar Vitalis Ochieng wuod game karari wachona se donjo kodi live Joyce Odur kaluo chenro gi sani kaka anto anene gini osebedo kadhi ahinya to gima sirikal osetimo malongo onge. Masirni mag mach osekelo midhiero e skunde gi. Kinde gote okwane gima osekaw mar tieko wachni. Penjona maduong ni sirikal ritoga ni gimoro otimre ka gikaw okang' kose sechego eka itimo nonro gima dekel macha. Eka iwacho gigo makonyo waathiriwa. Yani gini gima okonyo kosetimore. Koro kwayona ka dipo ni gik simo mach ema dekelgi kose ema dekogi kose moromo onge moromo akara gimed moko mondo gibed gi gik madwarore lakini owacho kae wawek neno ka gitimore kendo machiegni. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Steve Nyakwaragai bende wacho ni anto kabero nego sirikal oket geche simo macha eskunde duto mapacho kae waol kod masiche matimore. Ng'at machielo bende wacho kae mano Deo Austin from Kanyadoto Ndhewa openjo kana ang'o momiyo ute mag nindo mag nyithindo ema wang' mang'eny e skunde moloyo ute moko. Gin jomage maninde tich ang'eni mage moko kuom penjo maringo e pach jo neno kata pach jo Kenya gi sani kalona ahinya tam mar adek ni makoro waseneno kama siche owuok to kinde mang'eny giwuok mane kuonde mag nindo mago mag ji. Kata kamano tok ka masira osewuok masira mar mach osewuok nikech wang'ega ni kinde mang'eny masira kosewuok nitiere ga kuma onde kanyo ni fire assembly kama ji onego bed ni chokore bang' masira mar mach ji kosegudore kacha ang'o ma onego bed ni timo koro. Joyce masira mar mach kowuok kana ng'isi ni jigo koko ni mach to onego bed ni gima iwacho janeno wa moro wacho gima ber kanyo kabisa. Mado wacho ni nitie gimiluongo ni reactive measures ma government timo. Asebiro ga e studio kama wacho ni kik watim ga gik moko nikech otimore. Wapang mbele. Ineno. Koro pango mbele ni iluongo ni proactive measure. Miketo proactive mitigation measures. Kwa ritogo, kikwa bed ni waparo ni wabrutio gi pesa mang'eny to mach ok bi wuok. Kikwa gomb mach mondo wuogi. But ko wuok, to nego beno yudo ka waikore ne. Mane gima janeno wano temo wacho. Koro joma ninde tich gin gimiluongo ni law enforcers. Kenya ka nigi migepe mopogore. Migawo mochung' ne safety nitiere, migawo mochung' ne gedo nitiere, to gigo ok dwa ni ji olu. Mana kaka nang'isi ji wacho ni amach pok otimorega koro onge tiende to kadhi giming'isa ni kamach otimore masira mar mach owuok onego bed ni ji ringo korie fire assembly point wadhi timo gimiluongo ni roll call. Aparo ni Endarasha ka iwinjo ni jomoko pok oyudore to kaka jalony mag arita nitiere gimiluongo ni safety kendo waketo security ma security koro waketo ni roll call joma nodonjo e skul no chieng'no ne gin jomage wadhi e buk waneno ni ng'ane gi ng'ane nyathi ka nyathi kata koro wacho e kambi ng'ani nodonje kambi. Koro kama chosi wuok dhi e fire assembly cha wadhi timo gimiluongo ni roll call. Ng'ane gi ng'ani nitie sa watik to joma onge koro wachako manyogi. Mane gimitimo e fire assembly. Fire assembly point ka be nitiere joma wuok to hinyore. Koro joge mane wapuonjo wach mar first aid cha biro timo negi huduma ma kwanza kapok watero gi hospital lakini waseng'e ni ng'ane Joyce obiro Makare obiro gihinyore to lakini otergi kanyo otergi od thieth. Mane gimitimoga a fire assembly point. To kinde mane watu wacho ni ot ka ot onego bed kata building ka building onego bed gi gige wanyalo wacho ni gige manyalo konyo e simo mach ahinya kata kine odi kacho ni gibed kod fire blanket ji nyalo wacho ni mago gik ma ji nyalo neno nyao e nyiewo kata tiyo godo wati kod ranyisi ni kine odi kacha tibede kod fire extinguisher. Ang'eni gin gigo ma ji kawo giga kawala ile openyore ni anto fire extinguisher atimo go dango. Kata kama adwa ni encourage mar ber mar bedo kod gigi kata odi kumedake kopogore kod skunde kachiel kod kata kuonde mag tich. Joyce adwa ng'iso oganda kama. E pinyo mar Kenya ka lweny nowuok mogik karang'o. Osebudho kabisa. Be jomoko apart from matindo mabiro mag Somali matin gi. E Kenya ka jolweny ichulo pesa mang'eny molo ji almost jite. Nikech girito gima komuoch to biro kethonwa Kenya mangima.
Koro mano gima sirikal wacho ni mitigation measure. Koro gima temo wacho gi swali mapenjino. Nyaki bed king'eyo ni e ngima dhano kata ka mitedeni interact gi mach e odi to chieng' moro mach nyalo wuok. Koro nikech aseng'isi gi dho ngere ni severity of fire is very high, devastating, kendo nyalo kelo maafa to gi lal mang'eny. Onego bed ni ng'ato ka ng'ato yudo puonjruok number 1 nikech nyalo bedo gi fire extinguisher tikia tiyogo. Pod onge gima biro konyigo. Koro puonjruok no ji tinde nitie nyaka YouTube. To kido maro mar culture mar safety maonge. Koro ana encourage ogendini joma ntiere gi ute gi joma ntiere e miechgi watimuru gik moko wang'e ni watemo geng'o masira kowuok. An mane gimanyo culture, safety culture must be there. Yes. Awinjo ka ipenja ni nitiere onget mar fire to chalo nade misimo godo mach nikech adiera wayudo ka mach omuoch iyudo ka jomoko ng'ato nyalo kato kata onget moro to umore godo mar mondo mi omany kaka onyalo penya mar mondo mi owuog oko. Bende mano ni kare adiera mar neno kaka inyalo ritori nikech jomoko be wacho ga ni akia ni iol pi ongetno kisebedo mang'ich eka iumri godo iwuok oko kose. Mane timo gima waluongo ni improvising. Kachalo ng'ama dwa konyo ng'ato ionge gloves inya rwako kata polythene paper mondo kik infect yourself. Mano itiyo ga akili ni haraka improvise. But onget ma kawaida ni iluongo ni Raymond ko silunge nango kata duve gi ng'eno los gi fiber mane makoro nyalo wang'i mkalo. Omi wacho ni anything matima kod improvision matin tu. But nitie fire blanket en olose gi material manyalo withstand match. Onyalo kawo muda kapok omako mach. To nitiere sizes mopogore. Mar jikon nitiere small, nitiere medium, nitiere maduong'. Koro en gima kiumo go mach to mondo mach omaki tek. Gintiere dukni mana kaka na wacho ne nyikwa Ramogi puonjruok mar safety ni onego bed ni awareness puonjruok pile ji obed gi mor mar ng'eyo. Mar mondo mi gima kamano ko juki kumora mora tinge gino minyalo timo mapiyo piyo. Anno ka Jongweso kata mungere kaka Ochuongo entiere Siaya County Gotraya wacho ni pacha en ni sirikal otem keto arita makare mag geng'o masiche kata masira mag mach. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ote mamoko ma bende joneno magwa pod ichwalo no okinyi ma kawuono. Iwacho ka ene there are guidelines but schools are not following. Mano kaluwore koda masiche magwa. Bende iwacho ni gin safety rules monego bed ni keto. Safety rules makama onego bed ni keto gi kae nikech iyudo ka nitiere skunde moko ma adiera neno kondik gik ma ji onego bed ni timo e kinde mag mach. To koro mach komuoch to ji wigi wil kose onego bed ni itimo negi refresher courses mondo gipar kinde ka kinde. Onego wabed gi ineno mondo culture bed maber e skunde kata culture bed maber e kambi kata culture bed maber e odi. The head of that home nyaka bed gi miluongo ni safety conscious, nyaka bed ng'amo ohero wach mar arita mar dhano. Koro kaka skunde ng'amo onego bed ni jiwo gini en principal. Onego bed ni skunda ni jopuonj na te nyaka undergo this training. Nyithindo te ginyalo dhi training no gite lakini nitiere koro moyier e kindi kaka nang'isi ni fire marshals magine magi enforce rules. Makidonje school kata kidhi e storage ko kifuata njia mong'isi ten punishment. Koro iluongo ni consequence management nikech mane manyalo kelo arita maber mar oganda mondo mi weche mag masira gi kik yudwaga. But arudia kendo abiro nuoyo ni nyaka wabed deliberate about safety marwa. Nyaka iher ngimani. Mane gima nyalo ng'iso oganda Luo. Ano kwa dongi daka adek kende to tieko twak mar okinyi ma kawuono. Gin safety measures mage monego bede udi ka achiel kod skunde ka achiel kod kata building. Mar mondo mi wageng'a masiche mag mach ahinya to kinde mabiro mbele. Kaka na wacho kachako, number 1 safety by design. Kidwa gero boarding school kadwa gero odi nyaka ing'e ni distance mane gi ventilation mane miketo. Awache maber ni skunde mag boarding very wide windows giyawre ka gidhi oko. Skunde mag boarding schools obed gi exit at least adek giyawre ka gitimang ka gidhi oko. To gi dhoudigo gibed gi miluongo ni fire resistance. Nitiere material mitiyogo ma mondo mach owuog e room moro kadhi e moro kawo muda, especially kama nyithindo ninde. Koro mago safety measures. Another safety measure ma wacho training.
en training ma every year ji nyaka doge refresher training ma biro konyo ogendini mang'eny kaeto gi fire extinguishers put everywhere along corridors to gi kama fire assembly point mago gik manyaka bedi. Wachni mogik ka watieko Makarias. Ji nyalo blame piny owacho nigi rules kaka giseketo standards mag monego bene luwo to gimiluongo ni law enforcers auditing gi inspection. Okaw muda marom nade Ministry of Education inspectors to go around the whole country mondo realize ni gik mana waketo ka be ji luwogi. An kaka Makarias oro anyalo wacho ni onego bene we encourage inspection every 6 months gi inspection gi audit every year. Mang'ama oyud kokoluwo chikego to consequence management ikawne atua gi law mar Kenya. Biro miyo ji buok to biro miyo ji mondo oluw gima nyalo konyore. Kik warit ma masira wuogi eka wabiro ka watwak government kelo joge ne polise dhi kanyo ok bi konyowa. Ibiro yudo kendo ni kendo chieng' moro mach owuok kamoro. To gi root cause analysis nitie mach mimoko gi mach mowuok kimasira. To nitie mach ma jomoko ntiere iye. Especially kineno institution mang'eny finance department wanga evidence idwa no pandi. Koro root cause ni mondo wamany mondo kwa yudo ni joge bentiere iye jogo twe ma kik chak ne oko kendo. Erokamano ahinya Makarias Orwa kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwagi mar mondo mi wapuonj Nyakwaramogi Ajwang' ritruok kinde masich macha. Nyakwaramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani machope giko mar twak maro e chenro mar mbako romo. Ote magianeno erokamano ahinya kuom chwalonwa ote odiochieng' ma kawuono. Auriti masani bed kod odiochieng' maber nyakendo waromo odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Odur.